wanga. Ani wanga nyanga ya beti ber. Ani nyongo wuod adiyo nyongo tamanyo. Ani nyuno konya lunga beti ber. Adwa gweyo to pod aluor. Agwe. E wiya kane wil go ruoth wuon nyalunga yuorani. E wiya kane wil gi nyang wuon nyuongo yuora ber. E wiya kane wil gi wuod adiyo ratego wuod malela. E wiya kane wil go kego ne ratego yuorani. Uruocho chodo nyamaro chodo to mulo yuora yo. Chodo nyamaro chodo to kawo e yuora ber. Achogi wuod adiyo sungu. Achogi okion adiyo jananga. Awach biro wuod adiyo awacho pong'. Echuo luor ka wuod adiyo awacho yugno. Awach iyoro wuod adiyo yor gi piny. Kata kiyore wuod nyamolo yie mor mor. Adwa wero Amolo wadga kinya gwambo kach kach ndio mpango lakini tamjua aje. Ni ma Amolo ma Kameri bampek nyathi nyalego. Aya, adwa ni jomochung' ka security please keep off here. Please. Clear this place. Yes. Aya jodongo warito mondo ukel ker machiegni. Sama mano dhi mbele kochia dancers, Yeah. kochia dancers. Yes. Yes. Please, mbele ka ok adware ji akwayo gi muolo. Security take charge. Yes. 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 Hello. Okwamo kanye? So don't get, but don't get here. Jakom dwaro kae. Yes. Kone Jakom wacho ni ok jak nyas kapok obiro. They want to. I can't. Wadhi adwaro ker. Hey, to kwani ome pek manade? Ne. Bang' jogi en Jack Nyadung. Eh, bang' jogi Jack. Okay. Ajani wewe. Erokamano. Erokamano Kochia Dancers, erokamano. Erokamano Kochia Dancers. Koro watieko gi Jack Nyadundo. Jack Nyadundo. Yes, yes, Roberto Winyalego. Ah, Roberto. Agwambo Winyalego Tinga. Eh, microphone. Yeah. Dongi winjo duond nyathi gi tona dundo. Tamachoga gwambo Winyalego simba. Raila mako dinga koko. Tinga wuo Nyalego kony piny. Richi. Aya, wachunguru ne ker kwa heshima. Okay, Jack tiek gini ae koro wadonjo officially e program. Okay, chap chap. Good. Ah ah, Tinga Winyala Gwambo. Here. Dongi winjo duond nyathi gi tona dundo. Weri nindo kitoke go boga galagala. Tamachoga gwambo Winyalego simba. Ajimi wuodu Kenya tigalagali konyonge. Nyongo mini meri nogolo dola. Nyongo mini meri nogolo dola. Aluf tango chubulu. Weri nindo kito opewa dai. Agwambo winji duond nyathi gi tona dundo. Raila mako dinga koko. Tinga wuo Nyalego kony piny. Baro nene chanda nyathi gi odunga ker. Iyawa maher wuja mayanga. Opiyo wuodu Kenya to yoru konyoga. Paji wuodu Kenya dogolo dola bosa chubulu. Iyawa maher wuoda nyalego. Wabusigalagala Winyalego. Tinga wuo Nyalego koko. Raila mako dinga kony piny. Oroni guoni dola tiyore babane. E asunge tunga wuodo godo nonde. Bengo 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 bengo. Iyawa mahedu handa nyathi gi tona dundo. Tamachoga gwambo Winyalego kima. Ochanda winji duonda tagalagala su idiot. Tinga wuo Nyalego koko. Winyalego. Raila mako dinga koko. Oriwo wa oganda to wadowe chubulu. Iyawa mahedu handa nyathi gi tona dundo. Gladys wanga na yoro budho mamana. Gladys wanga to yoro budho sugiga. Gladys wanga to ine kanya duna. Gladys kona nyathi gi nyawangaya. Nyawangaya ko chubulu. Ruchi. Aya, wabedru piny gi kwe. Jokanyana mumor. Adwa winjo. Jokanyana mumor. Erokamano. Nyaka wamor gi nyasi ma kawuono. Adwa hand over ne Professor Adams Oloo mondo odhi mbele. Nyikwa Ramogi Ajwang' jokanyanam amosou. Moluor Raila Amolo Odinga. The right was reserved for the family and the clergy. This place on the right, Kai. En mar the clergy gi family mar Odungi Randa gi elders. Elders gi family emoromo bed right kae. Kokin an elder nor a family member, yie iwe kom ni elders gi family members this place on the right. Ae organizers meduru kombe on this place on the right for the family and elders. Koro kawachako program moluor Raila Amolo Odinga ma jatend Luo, jatend Kenya, jatend Africa, the host county governor, Professor Anyang' Nyong'o, the governor of Homa Bay, Nyawang'aya Gladys Wanga, the governor of Migori, Nyakwar Jamoko, Ochila Ayacko, the governor of Siaya, James Orengo, Wonyamayanga, senators present in the house, Senator Oburu Oginga piny okane ma Kisumo tang'e ok bi bedo ka, bende onge wach. Okane ma Migori, okane ma Homa Bay tang'e ni gin e yo. Wabunge duto man ka kotelngi gi minority leader Honorable Opiyo Wandayi, session gibro biro, obro introduce gigi duto. Joluo te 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 ma Kenya, moa Tanzania, moa Uganda, moa Sudan, moa Ethiopia, moa Democratic Republic of Congo orwaku e nyasi midhi sidh kondo ni ker mar ochiko Odungi Randa. To kumwantie ni miluongo no Ofafa Memorial Hall e ranyis mar riwruok mar Luo. Kane Ambrose Ofafa otho, Jaramogi Odinga ndike buge mar Notie to Uhuru ni Ambrose Ofafa kanochak riwruok mar Luo East Africa, Ambrose Ofafa ne jakeno treasurer mar riwruok mar Luo kendo ne en kansila Nairobi kacha kendo ne en jabiashara mang'ongo. Koro ndalo Mau Mau Ambrose Ofafa nonegi to yudo ka wakoloni Jaramogi go mbaka oyudo ka wakoloni dwa nopog jo Kenya magore ni loch. Koro wakoloni ochako wacho ni okuche ema nyonego Ambrose Ofafa mondo koro joluo oriwre gi wakoloni mondo gigo okuyu mathagogi e Mau Mau. Noyudo ka Jaramogi ni Nyanza ka. Noringo nyaka Nairobi. Bowacho ni jothurwa. Noluongo bura mang'ongo. Bowacho ni jothurwa. Kik uyie mondo wan kaka wan Afrika opog wan koro wagore gokuche. Kik uyie. Kane oduogo Nyanza kaka Ramogi Ajwang' nokelo jaluo Kenya ka kendo Jaramogi ndiko an awacho mana gik mane Jaramogi owacho. Jaramogi wacho ni ka timne no ne dhi mbele eka ji ochako luonge ni Jaramogi. Ochake ni Jaramogi kaka ng'ama timo timbe luo kaka Ramogi Ajwang' ne otimo. Eka jaluo ochako luonge ni Jaramogi. To en gima ber ndi ni ndalogo bang'e ng'ama kawuono dhi bedo ker i Ofafa ka ne en youth ma Jaramogi. Odungi Jakaranda ni. Ne youth mar Jaramogi. Koro ne gima Jaramogi nogero. Youth mare. Kawuono isidho kondo mondo obed ker, mondo omed rito kit Luo gi timbegi. Emomiyo wan Ofafa Memorial Hall ka. To kindeno bende Jaramogi ne timo riwo joluo goganda moko ma kendo Jaramogi ondike bugeno ni kane Kenyatta obiro Kisumu ka ba chieng' oneko Nyakecho introduce gi niwach chieng' ne Nairobi ne giwinjre gi Kenyatta ni joluo ogol ji 12 odhi ong'e Okuyu to Okuyu ogol ji 12 obi ong'e joluo mondo riwruok mikonyogo Kenya mondo otimre. Temomiyo kawuono nitie kabinde moko mowacho ni nyasi mar ker ma kawuono mwaketogo kerni gibende nyaka giyuor. To gioro barua through MP ma bende jaduong' duol Maseme miluongo ni Dr. Nyikal. Koro abiro luongo Dr. Nyikal mondo obi osom barupe momiye gi piny Okuyu, momiye gi piny Baluya. Bende en around? Dr. Nyikal. Aya, warwak Dr. Nyikal mondo obi osomnwa barupego. Awacho ni en achiel. Ne kerwa marwako kawuono ne jatendwa Right Honorable Raila Amolo Odinga, ne governors wa duto man ka, senators, wabunge, jotendwa duto mantiere mag kanisa gi mag ohelni. Amosou duto nokweuru. Okwe kendo. Ma en nyasi maduong' mar piny Luo ma kata ogendni mamoko ng'eyo. Ung'eyo wuoth manyo wawuotho cha. Owachnu ka ni jaduong' Jomo Kenyatta nobiro dwaro Jaramogi. Pod jotendgi miluongo ni Kikuyu Council of Elders giwuotho kodwa kendo ging'e nyasini. To ne gi ok giyudo thuolo mar biro. Koro ne gioro barua ni dwokowa kuma ne wacho chakre kane Kenyatta obiro dwaro Jaramogi. Ma barua ni ondike kama: Message from Kikuyu Council of Elders during the inauguration ceremony of Luo Council of Elders, Ker Odungi Randa, on 22nd December 2023. On my own behalf and that of the entire Kikuyu Council of Elders, I send to you, Ker Odungi Randa, my message of goodwill and best wishes on the occasion of your inauguration and look forward to close working relationship in strengthening the ties of our two communities, the Luo and the Kikuyu. I look forward to a meeting with you as soon as the time allows. May God bless you abundantly as you take up your new role. Ean Wachira Kiago, Chairman, Kikuyu Council of Elders. Erokamano Dr. Nyikal. Nyikal e jakom mar duol. Pod endelea gi gi culture go koro e duol kacha wabunge bet e bwoye to wach ni pod odhi biro wacho mare sa wabunge mana mana ote ma okelo. Ka koro wadhi mbele, adwa ni jogi oikre niwach wadwa ng'iyo history mar ker gi Luo Union gi Luo Council of Elders. Dr. Howe on behalf of the diaspora, Elder Ngoje for Tanzania, for the youth, Shafko, I'm told there is a lady, Ikri. For women, Priska Auma, Ikri. And then Kanisa. Ka un gi ng'ato achiel manya wacho kaka culture gi religion gi kaka oriwre e Luo ka, ka un gi ng'ato achiel manya wacho kaka culture gi religion ni e Luo ka, ng'ano bende oikre. Wan ginene, isom nigi program. Eh? Isom nigi program toke. Program kisetieko tisom nigi ka program biro dhi timo. Okay. Then kuom jodongo kowe joma bro bedo e coronation, joma bro bedo sama Ajiki okawo pap, ka bende nitie jaduong' moro madwa gonwa mbaka kaka institution mar ker ka osebedo, kik obed chairman mar county, obed abeda jaduong' kuom 400 moluong ka kuwinjre, obed ang' wanya luongo achiel mondo olos ka. Koro an kachako karito mondo Dr. Howe obedi, en mana historia matin ni gima waluongo sani ni Council of Elders ni mbele kanyo ne en riwruok mar Luo ma gisungu niluongo ni Luo Union East Africa. To mano chak gi jodongo mandalogo kotelnigi gi Jaramogi. Jaramogi nochako gi joma ne nie bathe gima niluongo ni Lutatco, Luo Thrift and Trading Company, mondo jaluo yud kaka riwre e wach uchumi mondo gigerore. Sikiwinjo ka jomoko wacho ni jaluo ok nyal timo business. Jaluo ema nochako business through Lutatco e Kenya ka. Ma Lutatco ni ne nigi ponge, ne nigi buses, ne nigi stores mang'eny kabisa. Bang' Lutatco ne gineno kata ka wang'iyo gerore kiuchumi, oromo bende wang'i kaka wariwore oganda te mag Luo mokere e pinje mege East Africa. Tema ne giloso riwruok mar Luo miluongo ni Luo Union East Africa. To ker mokwongo mar riwruok mar Luo mane iluongo ni Luo Union East Africa ne en Jaramogi Ajuma Oginga Odinga. Jalupne ne en Pastor Joel Omer ma min wuon Phoebe Asiyo Nyaragoro. Jagoro ne en manobedo ker, manobedo ambassador Adala Otuko. Jakeno treasurer en makoro ochak kuma wantieni ne en Ambrose Ofafa. Koro bang'e to Luo Union East Africa ne timo gik mang'eny. Ne riwo ji, ne make sure ni jaluo okano timbene, ne make sure ni jaluo romo diriyo e higa ma thum ne mielre, Professor Nyong'o giri ong'eyo. E Luo Union no be ne nitie Luo League of Students ma joluo mane en Makerere bende ne biro ng'iyo to mila wani gi modernity mobiro ni ere kaka wa adapt mondo wakan mila to bende gik ma koro waneno ka ndalo kalo bende waketo kando. To mapod wadhi go mbele, bende wadhi go mbele. To bang' mano, ibro ng'isu bang'e, ka Jaramogi koro dhi e siasa, nokwayo ni mondo ogudu mar ker mar rito mila mar Luoni mondo oyie oweye odhi ogo wach siasa. To dhano nodagi matek ahinya. Dhano nodagi matek ahinya. To bang'e noloso, ondiko kende notie Uhuru. Oloso gi group moro matin. To nyisogi ni aneno mach moro ka wang'o Kenya. Mach moro wang'o Kenya ka. To kok adhi bageng'e, to kata utewagi obro wang'. Ba nogonye. Mondo en koro odhi odonje e siasa, to jalupne Joel Omer koro okawo cultural. To bang' mano, koro wasebedo gi the Luo political leader gi the Luo cultural leader. Koro ker tie en the cultural leader. Dherwa mar siasa to ung'eyo gi kaka wadhi. Koro nitie culture to nitie siasa. Koro bang'e, nwach sa onge. Bang'e, ka koro Kenyatta osewuok e telo, Moi odonjo e telo, Moi dwa go gema. Mana kaka Luo oriwre ni e kaka Okuyu bende noriwre e gema. Koro Moi dwa go gema. Nwach oneno ka gema dhi chande. Koro Moi odhi otuch. Ni gimoro amora man gi nying mar kabila. Koro igolo. Ibed gema, ibed Abaluya Union, ibed Luo Union East Africa, ibed Abaluya Football Club, ibed Luo Union, kata Gor bende ne rik odhi go piny. To kwere na mano mana thuondwa, ok en nying Luo. To kapok Luo Union East Africa ogwe, mana kaka timre sani ni, sirikal temo soyo tiende na Rudhi Kaliech Odongo Mamo dwa bedo dwa golo Mboya oda koko ni Oselu Nyalik dwa golo Mboya oda koko, to sirikal dhirogi, to sirikal dhirogi. To bang'e kaka wachono notimre, koro Luo Union East Africa alongside gine kabinde moko koro go marufuku. Koro chakre 1981 ne waonge ker niwach riwruok mar Luo bende nosego piny. Koro ka multipartyism obiro, patron achiel, patron mar Luo Council of Elders, nodhi bodwaro jodongo moko kotelnigi gi Adalo Tuk, bowacho ni although ok wanya chiero Luo Union East Africa, wanya chiero oganda gi milawa. To kamano ema ne koro Luo Union East Africa machon cha koro lok obedo Luo Council of Elders. Ba Adalo Tuko obe oyier ker to Ogutu Achieng', Ogutu Gem oyier jagoro. Historia moko to koro ung'eyo. Kamano e kaka ne wa transition from Luo Union East Africa, ma ker bende niluongo ni president mar Luo Union East Africa. Although ker mar Council of Elders to ok luong ni president. Niwach kacha politics gi culture nori, sani to culture gi politics opogre. Omiyo koro adwa luongo jo diaspora mondo owachnwa ane kaka wach mar riwruok mar Luo ni timre sani. Dr. Hao in kanye? Dr. Hao. Bia bia bwana. Jothurwa umor. Umor. Kawuono wan kani i nyasi mar guro ker marwa Odungi Randa. Jakom wamor. An iluonga Dr. Hao. An ni itiend bwo jomiluongo ni Luo International Community. Professor Adams Oloo oloso East Africa. Ne wan wasetimo research bwadhi mabor ndi. Wachopo kama tiend joluo nochakore ma an kaka Chief Executive Officer mar Luo International Community ma headquarter marwa ni Australia. Kenya chapter bedo Kisumu ka. Wan kod jakom mar Luo International Community Dr. Ogada. Mondo uyie mondo Dr. Ogada obie ka. Gima adwa wacho niya, wan joluo wasedhi mabor ndi. Wase wariwre kod joluo mothenre kod joluo ma Kenya ka. Wan kod Acholi ma Uganda. Wan kod Jopadhola. Wan kod Acholi ma Southern Sudan. Wan kod Alur ma Eastern Congo. Wan kod Anywa Ethiopia kacha. Koro jogi nji waseloso ma kata Dr. Nyikal bende ka ong'eyo maber. Baba Jakom ong'eyo rwako wachno maber. Ker Odungi Rando ong'eyo wachno maber gi jalupne Ayaga. Wan wabiro chokre to nwang'e nonro mar kama wan joluo nwa ae. Donge umor? Umor? Ok adwa loso mang'eny ahinya. Koro duto aparo ni ker gi jakom biro nyisou gima biro timore higa manyien ka Nyasaye okonyowa. Mano dwe mar adek. Wabiro kelo jogi oganda Luo te ma piny mangima mana Kisumu ka. Koro we akwa Dr. Ogada mondo obi omosi matin. Dr. Ogada. Ne ker marwa kawuono, Honorable Right ne Prime Minister Raila Oginga Odinga. Amosou jothurwa te. Nyinga iluongo ni Omondi Ogada. An international coordinator mar Luo International Community ma headquarters House wacho nitie Australia, but we have a Kenyan chapter ma an the president of it, ma Kenyan chapter. Adwa mana nyisou niwach story machielo Dr. wa osewacho wan gi international Luo meeting Kisumo kae Tom Mboya Hall tarik 23 to 26th of March mondo waluongou mondo qualify to be a delegate ibet nyathi jaluo kata baba ni jaluo kata mama ni jaluo tisebet a delegate in a member of that community. We don't need any other qualification. En onge gi siasa moro amora manyalo go ng'ato sa asaya. Koro meeting ni wabiro bet godo, adwa gana gone Honorable Raila Amolo Odinga erokamano maduong' niwach kane wachako gini nitie kamoro mane wadhi wamoke to miyowa jatend duol mheshimiwa MP Maseme omiyowa minority leader Honorable Wandai ochako miyowa Ruth Odinga ochako miyowa MP ma Kisumu Town mondo wabet ge e kama waloseno mondo gini endi obed gir joluo motegno. Koro an akwayou like international community ni conference ni en conference mabiro review gik mang'eny ahinya ma affect joluo ok joluo kende ma Kenya. Kichako mana South Sudan, Eastern DRC Congo, michak midhi Uganda, michop Kenya and North Eastern North Tanzania. Koro warwakou, wakwayou, wakwayo ni mondo ubed delegates, wakwayo kabisa ni MPs kuyie. Ubed delegates, uyie sponsor nwa 5 delegates each. All MCAs wakwayo ni kuyie ubed delegates to sponsor nwa delegates each. Our website is www.lic, which means Luo International Community dash Kenya.org. Key in that one. Ibiro yudo every information about Luo International Community. Kendo kaka inyalo register mondo ibed delegate. Kok kamano, ero uru kamano. Ker, congratulations. Uneno ka jodongo bende dot com gigo dot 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 mano nyiso ni ji riwre maber. Koro mane wan Homa Bay kiyiero ker bang' mano ofis Luo Council of Elders bende nyocha olosi to pok wang'egi. Koro adwa luongo organizing secretaries Vitalis Awandu mondo owachie kaka ofisgi no chalo sani. Vitalis. Erokamano Prof. Noganda Luo jokanyanam umor. Jokanyanam uyie. Erokamano akawo thuolo makende mar rwako ker marwa maduong' jaduong' Odungi Randi Odungi Randa Mauda Rangi ni jatendwa maduong' mogik jakom Right Honorable Raila Okego Nia obet piny urwakogi Ayaga Onyasembo ruodh ogaye mar oganda Luo e piny ngima. Jodong Luo ma wuothogo mwabet go kanyakla kochako Siaya, kochako Homa Bay, kochako Kisumo to kod Migori. Wan ka kod governors mawa mwaluoro kabisa kendo nyocha wawuotho ka walimogi ka wachako Gorengo Nyatieng' wuod Nyamayanga. Erokamano ni irwakowa. Waduogo ka profesa, Profesa Nyong'o, jaduong' gavana ni irwakowa wagoni erokamano. Walimo Nyawang'aya e dalane. Walimo Nyawang'aya e dalane kama dongruok otime e nam. Nyawang'aya ni wamor kowa budhi ofisi. Ochilo chiel wiye oke una yako daktari norwako norwakowa Migori. Jodongo umor. Iluonga ni Vitalis Awandu Ondewo ok adwa ketho seche ka nikech seche tin to wan gi jodongwa ka. Adwaro ni mondo a introduce ofis mar Luo Council of Elders ka nyaka ne wa a Homa Bay. Mokwongo adwaro jokombe ang'wen mag counties mawa. Jaduong' Richard Okoth koa Siaya, Bishop Kasuku koa Kisumu, Ben Omolo John koa Migori kod Apollo Bwana. Adwaro ubi uchung' ka ja ang'wen maluongo nying gigo. Ka uyie to timuru mapiyo. Jodongo maluongogo biuru machiegni kae. Ofiswa mane olos koa Homa Bay kosekaw jaduong' ker to wayudo ruodh ogaye Ayaga Onyasembo ma koro waluongo ni jalupne. Erokamano jodongo kusebiro. Richard pok aneni, okay, erokamano. Ne wadhi mos mos kamano bwayudo ruodh Goro, jaduong' Abel Ombuor kama intie. Adwa ni biye ka. Adwa ni oneu kawuono. Jaduong' Abel Ombuor, mano ruodh Goro mar oganda Luo. Koa Migori, urwako Abel? Urwako Abel? Erokamano. Adwaro jaduong' Obara Kings, Coast Province, wan kod counties auchiel. To jo Coast Luo romo, Luo pong'o kacha. Mane uneno Homa Bay ka wan kacha, to gavana ma Mombasa nobiro gi team marabet kendo nowacho ni nyaka oluong ker ma ker nyocha osedhi Mombasa gi team ne. O wan kod Obara King morito Mombasa te. Jaduong' Obara ne wamiyo jalup jagoro. Urwako jaduong' Obara. Mae ng'ama orito Mombasa te gi coast mangima gi counties 6 ma joluo pong'o. Urwake. Erokamano. Aluongo ma jaduong' Obara. Aluongo Mama Elizabeth Atieno Menya ma a Homa Bay. Mano jakeno marwa maduong' kaachiel gi jalupne Christine Akeyo ma a Nyakach. Mama Menya urwako ma e jakeno maduong' mar Luo Council of Elders. Jalupne Christine Akeyo ma e jakeno ma Kisumo maduong' to kendo en ni en e jalup jakeno maduong' e ofiswa mar Luo Council of Elders. Kwaduogo e ofis mar organizing secretary en mochung' maloso kodu ni Vitalis Awandu Ondewa bende urwaka. An ajalego Kogelo. Abende an wuod Nyakan. Urwaka. Erokamano. An gi jalupna Ajiki Kodhiam ubro gweyo ka ubro wuoro. Ajiki ema luwo bang'a e ofiswa. Urwaka Ajiki. Erokamano. Aparo ni gi kanyo nyo wadwaro jodongo 100 100 100 koa e counties mawa. To kapok awe gini nikech aweye piyo. Asego erokamano ni governors mawa. Nyasaye ogwedhu. Nyo urwakwa maber kendo mi gini owuok kare. MPs mawa kotel gi jaduong' Nyikal, Dr. Nyikal Mokewa, Wuonyalego. Oseloso ka urwake. Mago jomotiyo tich malich miwuoro. Dr. Oron ma wuon dala jaduong' chung' iswa ifwa e badi. Mano osiep jodongo kendo osetimo wonders ni jodongo. Aneno Atandi wuon Nyang'iya meli. Wuon Nyang'iya chung' malo. Mano MP mara. Jakom. Erokamano ni Right Honorable Raila Amolo Odinga. Jaduong' wami special thanks kuom effort misekawo kendo isebedo kodwa machiegni kaka jodong Luo kendo kaka taya mar Luo misetimo waseneno kendo isemakri kodwa kendo en Nyasaye noketi mondo imeny ni joluo yo. Jaduong' wamor, jakom wamor, wagoni erokamano. Nyasaye omedi ndalo wuod Nyakan. Erokamano, erokamano. O abiro kwayo jokombe mondo ochung jogi kachako gomolo Ben ma Migori. Ochunge jo Migori bende une, ok kamano? Ne ker marwa masani kendo ma biro momako pinywa mar Kenya to gi piny mar oganda Luo kata oganda duto e piny mangima Odungi Randa kaachiel gi patron marwa moluor Raila Amolo Odinga gi MPs magwa gi governors magwa to gi MCAs magwa. Amoso uru osawreuru, osawreuru jokanyanam, jokanyanam untie. Haro joilich, haro joilich, joka jowa ma jo Migori ochung' malo te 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 te. Jo Migori ere? Ah, joilich, haro joilich, haro joilich. Oh, jo Migori gi ma e piny momako East Africa. Wagomba gi jo Tanzania koni, to wagomba gi jo Uganda koni. Wan mwamako East Africa. Uneno jo Migori gi uyie kodgi. Ah, jothurwa untie. Jokanyanam untie. Jokapodho chieng' untie. Aya, aya, wang'ni, wang'ni, wang'ni. Erokamano, Omolo yudo dakika mang'eny. Amiyo jaduong' Apollo bwana ma jakomwa ma Homa Bay. Urwako Apollo? Urwake gi jo Homa Bay te. Adwa recognize bede ka mar jaduong' Bishop Ogonyo Ngede kod team mar clergies. Jaduong' warwaki gi oganda jolemo te. Nyasaye mondo miu teko kendo ubende ubro puonjowa. Erokamano. Amiyo jaduong' Apollo bwana ma Homa Bay. Erokamano. Erokamano ne jakom. Erokamano ahinya organizer. Ne jakom jaduong' Odungi Randa ma bende ker marwa chakre wasidhe kawuono. Governors magwa, deputies mage, eh? Oh, awera gi protocol, erokamano jakom. Oh, adwa wacho ni wan jo Homa Bay County iluongowa ni county with endless potentials. Donge kamano? Homa Bay County chung'euru malo. Chung'euru malo. Fwadhuru erokamano. Ker Odungi Randa mago Homa Bay County. Ker marwa mar siasa mano Homa Bay County. Ji adi morwako Ker Odungi Randa Homa Bay? Ato jakom to. Amen. Erokamano. Erokamano amiyo jaduong' Bishop ma Kisumo ma ema en Bishop Kasuku emotelo ni Luo Council of Elders e Kisumu County. Urwake. Erokamano ahinya kuom miya thuoloni. An an dala. Kaka osewachnu an Bishop Kasuku Kalolo, an e jakom mar Kisumu County. Wanie headquarter. Agombo ni jowa, jodongo ma Kisumu County mondo ochung' malo kaka weg dala. Kisumu County. Kisumu County. Gilak nyaka tung' kocha. Nyaka koni. Wagonu erokamano mang'eny. Warwako ute e dala ka. Erokamano. Erokamano Bishop. Wadhi Siaya kuom jaduong' Richard Okoth Otieno. Nyocha nene wan ga kode Ogaye, ruodh Ogaye jaduong' Ayaga ema nyocha otelo ga Siaya kendo nene en trustee chair. Adwaro bende kapok wiye owil, injinia Wabwaya. Injinia Wabwaya adwaro ka machiegni nikech en e trustee chair to kendo en nyocha en e planning committee chair manyo ran gini ka nyocha nene jaduong' Ayago osewuok e wachni. Injinia ka in machiegni adwari ka. Jaduong' Richard. Erokamano ahinya organizing secretary. An Richard Okoth Otieno. An e chairman ma Siaya manyicha noyier manyien mokawo kar James Ayaga kane oseyiere obedo deputy ker. To akwayo jo Siaya te nuchung'uru malo ung'eyo ni Siaya eka ma kata wach mar ker ne nochakore. To kanye ema kata patron marwa ae. Chung'uru jopiny oneu duto te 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 te. Eh, Siaya! Eh, ba. Ah, aya aya weuru erokamano. Aparo ni bwana ker kata gi bwana patron uneno gweng'u. Siaya osupport wach mar rwako ker mwatimo kawuono no gi chunygi duto. Erokamano uru. Erokamano wadwa wuok ka kendo ok wadwa dhi mabor akwayo mine ang'wen nyocha nene wakawo e county ka county mane wakawo gi ei Luo Council of Elders office. Adwaro ni Mama Lilian Otondi, jaod the late Lilian, adwari ka. Siaya adwaro ubro fwafwaya onge loso. O Siaya Rose Otumba, Mama Rose Otumba bika. Homa Bay Migori Margaret Akong'o aneno kacha. O Homa Bay wan kode achi, e, Auma, Mama Auma, Bika magi mege minyocha wa co-opt to gin Mombasa County. Adwaro jaduong' Obara King, aneno kiwuotho gi mama, adwa ni obi ka. O Wuonyalego, Dr. Oburu, warwaki Okego Neya. Jaduong' kibet ka, waneno ka wan machiegni kodi kendo wamor bedo ni ka. Erokamano Okego Neya. Nyamira County, Mama Alice Achieng', urwake. En o represent nwa Nyamira. Mama ma Kisii, Okong'o Tom, adwari mbele ka wawuok ka. Ok adwa ni mondo ulos koro. Kuyiena, adwa mana ni mondo neu kaka oseneu ni, nikech e sa tin, uyie ung'won-na. Jaduong' Okong'o ni wasewuothogo e wuodhni kendo Okong'o osebedo kaka aganda wach nang'o? Okong'o waseoro ga ora ma ka wadwa neno Orengo wuod Nyamayanga to en mokwongo odwaro Orengo. Governors wagi en modwaro te nyaka jaduong' profesa. Duto warwakou. Sa orumo, ok adwa ni mondo wadhi mabor, adwa ni awe ni Professor Adams gini mondo tawa. Umorgo? Jaduong' ker duto wayeyo, walemoni odiechiengni. Nyamira ni ka, erokamano. Nyamira representative ni wan go ka, erokamano ahinya. Nyingi chadwa ni Nafuli. Nyakinda Ogeta wasebedo go e buche gi te mag counties gi. Urwake. Ka ok kamano, yiena uru ni satin, ami Professor Adams Oloo microphone mondo odhi mbele gi rwakowa. Nyasaye mondo omed gwedhou. Erokamano organizing secretary, okanya ng'adogi ginie weg wach. Apan koro gitieko maber ba ji te ong'eyo kaka ofis chalo. Ka wadhi mbele mapiyo piyo, adwa mondo Mama Priska Uma obi machiegni for the youth Shafco. Nitie ma nyako mong'isa ni dhi loso, ibendi ibed machiegni. Elda Ngoje, ibendi ibed machiegni. To koro adwa luongo jokanisa. To sama luongo jokanisa ni, i Kenya ka, kata e piny Luo ka, iwacho ga ni kanisa ka nodonjo, to nochapo mila matin. Mission odonjo Jola, miaka mar 1996, akia ni mwaka mar 1906. Mission odonjo Maseno, mwaka mar 1996. Mission, irawinjo ka jokanisa kwera na achacho higa kanyo. Mission oduogo donjo Ogada 1996. To wadwa penjre, niwach sani koro wan ka kimila, to jokanisa bende oriedowa. Koro mila gi kanisa wuotho ga nade? Bishop Ephraim Boya bi wachnwa ni wachno nadi? Niwach ne waneno ka Pastor Joel Omer bende mana Pastor SDA to biro bobedo ker. Paul Mboya wuod Akoko Janyakongo bende ne mana Pastor SDA to biro bobedo ker. Koro gini en ga nang'o? Biuru, biuru. Anayeni Yesu ngima. Anayeni Yesu ngima, an ayie pile pile. Anayeni Yesu ngima. Anayeni Yesu ngima, an ayie pile pile. Oganda Nyasaye opak Yesu. Erokamano. Ne wan Grand Royal to ker madhi bedo ker kawuono ni nobedo ng'eya Bende wagamore gik ma nonego wacham. Little did I know ni kabiro Homa Bay tayudo ni in ema i contest. And I blessed the day and I blessed you. Adwa wuoyo matin ahinya. Ka wawuoyo kuom kanisa to kendo wawuoyo kuom kit oganda miluongo ni kimila. To abiro wachonu ni e Afrika mangima samoro ajawacho ni e piny mangima the peculiarity ma joluo nigo en achiel ni ne ok wawuok e loins mag Abraham kuma ne wara ni wambe wan oganda 12 kaka joka bende Nyasaye nochiko mondo obed ogendni 12. Luo gin oganda 12. Awinjo ka jomosomo the International Luo Word contributors. Ne en Paul Mboya, ne en Joseph Geda, ma wuon Obuya Geda the late. Ne en Joel Omer. Ka wadok Wagwe Kobiero, ne en jaduong' Hairala Madoro ma ja-Islam. Mago the main contributors. To wadhi wayudo niya, king'iyo gik miwacho kuom joluo mondiki e luo kitgi gi timbegi, to akoni ni kaw muma miluongo ni muma machon, the Old Testament, tipiele e wi mesa, ting'i ane kama iluongo ni Leviticus, tichak ing'i ane Numbers, kata idhi ing'i Deuteronomy miluongo ni rapar mar chik ma koro idhi donjogo e piny singruok. Kikompea gi gi luo kitgi gi timbegi to gin e wang'e. Jo-Israel ne nigi prophets miluongo ni jonabi. Jo-Israel ne nigi the seers, jomowir manyalo neno gima ni ka nyand guogi ma kiny nobi kiny. Ng'ama okor ni joluo to onge kodgi. Ka joluo onge kodgi to Gor Mahia kare ni kanye? Joluo nigi jobilo mane timo gik mane nie muma go te. Ne wan gi joma iluongo e Israel ni thuondi, mamoko iluongo ni thuondi mag Daudi. Chieng' moro achiel kilo Israel kod jo-Filistia to ng'ato miluongo ni Asaria wuod Dodo ka Israel oringo odong' to noduogo chung' e puoth ngano. Chieng'no iwachonwa no ng'ato achiel nonego thuondi 1000 ma Israel ochako duogo join go ma giriembo jo-Filistia. Ng'ama okoni aneno adumo wuor. Tapenj niya, ok nyakache manitiere muok nyabinda koso ok iwinjo in, in mtu wa juzi juzi muok nyabinda gik muneno machando ji sondogi to ng'a muok nyabinda nitie dikora ok chendi wan gi mieno lando mieno lando uwinjo kech kama jwala ne nitie ogutu wuod kipapi mano a thuru koso akanye Mago duto te gin thuondi mag luo ma luo chalorego kod muma. To koro waduogi e numbers mondo wawach ane women inheritance. Ji mathoth mane okuong' momiyo nyaka Juda onyuolo mana warruok gi chi wuode nikech ne nyithinde odag inherit their sister in law. Women inheritance is scriptural. En culture mar jo-Yahudi, en culture mar joluo. Oh, nyalo bedo nyalo bedo ni nitiere conflict e kind science kod religion but there is no conflict e kind kimila mar joluo kod the Bible or religion. God bless you. Erokamano, erokamano, erokamano. Koro Mama Priska Uma bende in machiegni. Mama Priska Uma. Mama Priska Uma. Sama Mama Priska Uma biro, ung'eyo mana kaka Bishop owacho ni joma miyo pek ahinya e piny Luo ka. Ji pakre mana noa gi ng'ane. Ji pakre mana ni kacha ka nyang'ane. Priska, wachnwa kaka miyo osebedo e piny Luo ka. Okwe uru joka nyanam. Jakom to kod governors waduto warwakou. Adwa wuoyo kuom ng'ama miyo. To adwa wuoyo kuom wuod dhako. Odungi Randa en wuod Arange, to Arange ne en dhako. Dhako ema kanotedo e gweng' to imiye nying, to min Odungi nomi nying Narange, temo pakorego nyaka kawuono. Omiyo adwa wacho mana higa 86 ka ema adwa wuoye nikech ema ang'eyo gik matimore. Wuod Arange ni ka wan Homa Bay iyiere, ng'ato wacho ni ok oromo. Ok oromo to gire mane otiye. Odungi ok emodhi kamiti nikech mwa Kenya. To Odhiambo Del bende monindo kuro nikech mwa Kenya. Adhi wuod Awiti emodhi kuro nikech mwa Kenya. To gaduol Ogonda gin godungi Randa mang'eyo gi kaluo kama pod ngima. Omiyo wuod Arange gimiyudo ni mari bedie kom gi siandani ariyo. Awacho niya, joluo mang'eny kata ka ng'ato dwaro ng'ama dhi Migori tiyudie mitoka to ng'ano dok gi barua ni ok oneno ja Migori, onegi koso ok onegi. Ingima to nisetho nikech komiyi barua idhi elo tichako idino dhoge kod ojuok. Wuod Arange kane Oginga oro ne ok din barua gojuok, nokelo barua modin. Awacho adier koso ariambo? Omiyo awachonu niya, tim ng'ato ema luwe, tim wuod Arange oluwe nikech ne en jaote mama Mwinifu. Ji te tinde wuok ni an ne an ka Jaramogi. Ka Jaramogi joma nochwako mach e nyoyo, kane Jaramogi oketo nyoyo e kendo ne Luo, joma nochoro mach te nonindo e jela. In inindo e jela mane? Omiyo awachonu niya, walure uru maber kaka oganda Luo. Kawuru kito mag mon. Dhako wuok dalagi gokinyi, oting'o sanduk, odhi Asembo. Kochopo Asembo koro en chi Asembo. Ka dhiang' moro biro bath dala modhiyeno, ni weuru chayowa joka ng'ane ma dalawa, uchayo dalawa nade? Dalagi to we mana uyoma. Mano dhako. Kamodhiyeno e dalagi. To dhako achiel ni, en ema kowuok gokinyi, to okono ooyo, mon be ok ba landa, to kendo wan be ema wan gi sa midwa ni dhako oduogi e ot. Mon kiba odhiambo, mago mond Luo. Sani nyo uneno ka chuo Luo moko pogo oduma gi oganda, be unene dhako malong'o kanyo? Mana chuo Luo to mond Luo to ok dhi. Omiyo awacho niya, wuonyalego mon nie toki kochung' kaka chungni, kendo ok wago machiemo. Mon ochung' tir. Omiyo awacho niya, joma wuotho wuotha wuotha, to uneno, an ma an kani, nyamera Susan, Susan ma nyamera ma jaod Oginga Juma, ong'eyo ni nagwe Oginga kamoro kwadhi e wuoth watere liel, monyiewna nanga. To nagweye niya, openja niya, oiyore chieng' mane awuoyo gi wuon Nyagodhe ne awacho mos. Oiyore chieng' mane wawuoyo gi Okeka Moto ne wawacho mos. Enopenja nyar Galila to ywak nang'o? Enakone ni wuod Alogo naywak ne Rina. Enodwoka ni rinda rinda ni nono nyar Kamole mitone ywak. Dog idhi inindi ya isemeji nanyiew ni rinda rapudo nyamwal e chogo nying yuoro tek. Ero uru kamano. Kijana machachari Vicky. Sama luongo youth, awa luongo youth tajua mar youth. Olwar kendo ni ng'ama miyo. The lady from Shafo. To sama obiro no, aneno Professor Jacqueline Oduolo. Kigwe sama mama ma Shafko biro. Shufko. Kothwa wago gi nyadi matata nyakando Riki wadhi mos Kalando jen Sofko, Sofko, Sofko. Magi jo Sofko. Barka Sofko. Miyo pok oloso. Wawinjie profesa bende nigi wach mar mon ka. Amoso uno kwe uru. E an koro bang' Mama Priska nikech waduto wasewacho ni wang'eyo ni wan gi jakom waluoro kendo wan gi gavana ka. Adwa mana gweyo kaka nyathuon, achilo manyono lowo. Koro akwayo nikech aparo ni roho wuoyo gi Professor Adams. Priska nowuoyo to agalo ni mine dhi chung'. Achilo manyono lowo kaonge to lowo dwara. Achilo manyono lowo kaonge to lowo dwara. To lowo dwara. Achilo manyono lowo kaonge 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 to lowo dwara. Dibuoro ero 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 dibuoro mama nyaimbo dibuoro lenyo motel ka ang' giduogo to gin nang'o ka ang' giduogo ka ang' giduogo ka ang' giduogo Ayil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 i. Jowi erokamano. Kamano Professor Koro Shofko. Mapiyo. Good afternoon. I'm Brenda Odhiambo from Shofco. I'd love to give a brief history about Shofco. I'm also Kendo. All protocol observed. Our Ker Randa, our political father, Right Honorable Raila Amolo Odinga, our MPs together with the governors and women rep, Okweuru, Abro Temo wuoyo dholuo matin. Allow me to deliver a message from our CEO, Daktari Kennedy Odede, to the Luo Council of Elders, Ker. Daktari has sent me to say congratulations to you. I really want to thank the planning committee for involving the youth in this great occasion. Shofco, we partnered together with the Luo Council of Elders. Our message to the youths of this great nation is that let us act as a bridge to promote cultural peace and spread intercultural behaviors. Thank you. Wawachie matin. Shofco ni nyo sponsor gima timre kae ni. Koro nyo migi chance ni giwachie gimoro matin. To dholuo bende ging'eyo. Okweuru jokanyanam. Manyata, Seme to gi counties mamoko. Koro kwayi mondo ichop kuondego mondo ing'e gik ma Shofco timo. Kawacho matin kuom nyarwa mosewacho, dhonagi ni chande matin. Ing'e ni gini luwre gi kumidonge. Koro kik wamakne ahinya. To owacho ni jatelo maduong' mar Shofco ma en CEO Dr. Kennedy Odede ma wuod Uyoma ka wuod Siaya Opako ahinya ker mirwako kawuono kendo mor gi nyasi matimore ni. Emomiyo noorowa mondo wabed janeno. Go erokamano ne jatendwa maduong' mar Luo kisiasa Honorable Raila Amolo Odinga kaachiel gi gavana marwa Profesa Anyang' Nyong'o gi josiasa duto mochopo. Wamor ne tim man mbele wa ka wantiere gi coordinator mochung' ne Shofco. Abiro mana osomo wacho nying gi to gifwayo. Philip Owino ma wuod Ugenya, wuod Siaya. Wantiere gi chairman mar Siaya, Mr. Omolo ex soldier. Wantiere gi chairman ma Nyakach, fwa kama intie. Wantie gi chairman ma Siaya, fwa kama intie. Ma Seme, I mean. Wantie gi chairman ma Muhoroni, chairman ma Kisumu East, to gi jatelo mochung' ne ojende. Wabiro ka nikech cultural ok wadwa ni ojende wa olal. Emomiyo wawacho ni gikop gima timore ka kawuono nikech gin e jotelo makiny makiny warwako. Wan gi coordinator marwa ma Siaya, Madam Susan Nunda, to gi jatendwa manoa Nairobi mosewuoyo ka, en emochung' ne migawo mag timbewa gi kitwa matimore kama emomiyo noore gi head office mondo obi wachop e nyasi ma kama. Ka ok kamano, wago duoko erokamano kaka oganda mar Shofco kendo warwakou Kisumo. Winjuru ka un dala. Thank you. Erokamano uru yudhe. Sama adwa timo recognition mar delegations moko, nitie kijana moro matin mawinjo ne en odwa wer ni patron. Erego? Okwer ni tinga ni en onge wiper, odwa wer. Sama odonjo ni wadwa recognize Nairobi Stephen Abade gi delegation kunya chung Stephen Abade gi delegation moa Nairobi, ero uru kamano. Wan bende gi Uasin Gishu representative Romanus Odero kuma intie. Romanus Odero ma represent Uasin Gishu County. Okay, kijana ni okwer ni patron nyaka ower ni kapok aluongo. The next person, Ngoje, bi machiegni kae. Ka kijana okuongo otieko wer, tini emidonjo. Yo, cheki King Chris hapa, nimekam tu hapa, nimepatana tu na Raila. Tunasema tu kura 2027, kura kwa Raila. Cheki, unasema tu 2027, Raila ndiyo baba, amekuza barabara, kila kitu ni Raila. Yo, tunasema Raila. Cheki, 2027 kura Raila, Kisumu. Cheki, Kenya yote Raila. Cheki, Kisumu yote Raila. Cheki, tunasema tu Nairobi, bado tu ni Raila. Cheki, Prezo 2027, Raila Amolo Odinga, tunasema 2027, Raila. Tunasema tu Raila. Kila mtu 2027 kura kwa Raila, mama na baba kura kwa Raila. 2027 tunapiga kura kwa Raila. Kila mtu kura kwa Raila. Cheki, kura kwa Raila. Kila mtu kura kwa Raila. Yo, kura kwa Raila. Cheki, kura kwa Raila. Yo, kura kwa Raila. Tunasema kura kwa Raila. Kura kwa Raila. Yo, kura kwa Raila. Kura kwa Raila. Kura kwa Raila. Tunasema 2027 kila mtu anapiga tu kura kwa Raila. Cheki, kura kwa Raila. Yo, tunasema tu 2027 Kisumu yote, Kenya yote tu kura kwa Raila. Haya, sema Dandro. asante. Thank you very Asanteni. Asanteni sana. Jaduong' Ngoje, ere jaduong' Ngoje? Chief Ngoje. Koro. Koro. Usewinjo ni Luo ni e East Africa mangima. To kawuono wan gi Luo moa North Mara, moa Mara Sibora, moa Thurgo Demba Kagose, ma wuod Kagose Minuldi, Jowaturi, Chief represent gi ka. Chief, wachane gi luo gi ote momi moa North Mara. Mama bende en ka dwa mosou mokwongo. Atimo erokamano ne jo-Kenya duto te. Amosou ni okwe uru. Amor kodu. An machung' kani, an e chi ker ma Tanzania. Iluonga ni Jennifer Akinyi. Anyar joka ruoth kendo atedo ka ruoth. Tamiyou mos kawacho niya, wago erokamano ahinya. An nang'e Ker Otondi ne mano ne wendona. To kanoore gi Mheshimiwa Raila Odinga obiro dala ma Shirati, notimo weche madongo. Ne nitiere kanisa mane wagero mar jo-Katholik, to nooronwa Paul manokonyowa gero kanisano. To kuom erokamano mar piny ne baba Raila Odinga, kanisano nokonyo jo-Tanzania mangima nikech en ema ne Magufuli nooro ji kobiro timo dolo mar korona mane nego ji ma korona nodok chien Tanzania. Ero uru kamano, okwe uru jo-Kenya, warwakou ahinya. Yawa amosou. An ok achiny ahinya kaka winjo jo-Kenya ochiny ka e wuoyo, to anyalo wacho gima ngima ma Nyasaye be dwaro ni mondo owachi. An iluonga ni Jakak Seru piny Ombogo Thuon. Ng'ato nyaka ipakri ni an a Jakak Seru piny Ombogo Thuon. Kiseru pek chalo kidi. Kwara Kak Seru nendo mako piny. Piny ni mako gi bilo. Piny ni mako gi bilo, piny ma bilo onge, to ok unyal yudo gima ber mugombo kata mulame ei kanisa. Ok unyal yudo gino. Nwaguro pien e kidi mwamako go piny. Anyakwar Msangia, kwara nyinga Msangia Ongati Ngoje. Nyinga mar Ngoje no en nying Kadem, nochaka kapok onyuola. Mama nokona ni yani chwer kada kwara odhi kuom ng'ama riek. Joma riek go kata ei muma gintie. Samuel ne punda gi olal. Wachungaji en ong'wona, punda gi Samuel mar wuon gi nolal. Ne gimanya manya motamore. To kane gigik kumoro giromo gipenjo jatich nowacho niya, donge gweng'ni nitie janeno ng'ama riek? Ne gidhi kuom ng'awa. Jaduong' chiwu luongo ni Samuel. Samuel nodhi kuom Saulo. Kane gigik to kongi ni punda oseyudore, un ema koro imanyou. Mane kanye manogwedhe mondo obed ruoth. Koro an gima dawacho, an nyinga Ngoje Msangia, ajakak Seru. Tanzania kucho nitie dhoudi 19. Dhoudi go te kane piny oneno ni mondo wariw dhout piny, dhoudi go te an e jakomgi. Wan thurwa kucho piny iwuoye gi teko mar bilo mar kwere. Eka inyalo dhi wuoyo kuom ji ma gimuwachono piny winjo. E kaka watimo kocha. Nyoro biro ka, nyocho oluongwa ni wabi ka. Jodongo mathurwa nyocha oikore jakom, jodongo mathurwa nyocha oikore ni biro ka. Ok gibiro ka kopok omiwa idadi mar joma biro. Koro aamwa ni abi mana gi min ot. To ne gidwa biro ka ma gikawo bas, serikal marwa nong'eyo na biro ka, nyo giolona mo. Nyocha wan Dar es Salaam, nadanyusi jakom mano bubu tim chieng' moro kaka utimo sensa. Nwan Dar es Salaam, sensa motim Tanzania en sensa mokawo dunia mangima kwa ubora. Sensa kwano yi mang'e gik mene dalani, mang'e sikunde mentie, mang'e udi ma kanisa mentie, mang'e osuptal mentie, mang'e jodongo mentie, mang'e vijana mentie, mang'e kijiji no ni ang'o moreme. Koro joma dwaro siasa, mago siasa yawo ni to ng'e ni kuma kama skul onge, kuma kama osuptal onge, kuma kama gima kama onge, mok ni teko moro kata oket gimoro kanyo kuop ng'at moro matajiri ni kanyo, gino kel kwa heshima mare. Nyocha wadhi e mkutano no Dar es Salaam, no serikal marwa noluongowa Mama Samia, tumeelekezwa hivyo. Koro an agonu erokamano. Jakom Odungi ni ahero. An ne gibiro dalana kane iorogi, kane giwuoyo wang'iyo ng'ato ng'ato kaka wuoyo. Nowuoyo mariek sana. To en ing'uone en akuodh matin. Kanyocha akalo Kisumo ka, ayudo ofisne, ofis mamalo kacha. To kona ni wuod piny Ombogo, adwaro gini, nyako ni adwaro. Tapenje to nyako midwaro ni, isekono kwaru. To kona ni en onge gi kwargi. Takoni kiyo kwaru onge, tere kaka ibiro yudo gini. Onge kanisa mibiro dhiye miti yudo gini. Koro akoni niya, dog dala. Kisedhi dala, idhi kon kwaru ok inyal gombo gimoro e piny ni idwa tayo ji. To pok inyiso kwereni manonindo ni kwerena adwa taluo e pinyni. Miya tekono gi werene mondo jopiny odhi oyie koda mondo miya gino. Kana akone kamano, akone ni idhi tim kamano. Gidau bi kon. Kibiro biro ka jogi to biro abira bira gibiro dhi kuom ajuoge. Piny dhi miyi gino. Okona ni asetimo. Ka piny ni isetimo, akone bas isebedo ker. Koro Nyasaye momiye onge ajuoga momiye kanyo. Koro mano ing'uona awacho mano, nendo timo mano emomiyo en ker. Jothurwa kucho penja niya, to japuonj ker, to ker ma Kenya no bing'eye? Akoni ker ma Kenya no wayie piny ibo yie kode. Koro an awa Tanzania, jo Tanzania dobiro ka mang'eny, nyocha gidwa biro karibu dhoudi te, to ok onyalore kwop utaratibu mane tiyo ka mondo nyusa idadi mag ji mabirogo ne onge. Matoke yake da wuotho gi min ot, ruoth ok wuoth kende, luth mating'o ni oludh piny ok awuoth go kenda. Koro abiro gi min ot. Kop kata ka tuo ogoya ka, mama ni ema ting'o gini, onge ng'ama chielo mamule. Ma dang' adog anyalo dok yude pacho. Un onyalo lalu kama idhi ayudo ludhni dala. Koro emomiyo nabiro kode. Koro atieko tich ker. Owino nogo thum moro niya, ni kata waran nyaka wayud jatelo. To uto taparo ni uriek. Koso umbe uran? Uran? Bas kuriek to Jowino to nowacho ni kata waran kamano, ji ochayowa kamano, to nyaka wayud ang'owa? Nyaka wabed gi jatelo. Ker en ng'ama ochung' ne roho mar kwere mar piny matayo ji. Mano en Arudia. Ker en ng'ama ochung' ne gi roho mar piny, bilo mar piny mar kwere matayo ji. Mondo udhi ugo mondo uyud gima ber ma piny dwaro. Upitia jaduong'no. Jaduong' piny irito gi bilo. Kosemiyi tijno. Oh yes. E seche ma koro alose kodu ni, yie mondo uwinja jokanyanam. An maloso kodu ni, yie mondo uwinja. Aloso ne joka le, joka winy. An gi weche manyalo wachonu kuop wechego kata ka nwabiro ka to anyalo ng'e gima timore ka. Koro arudia jaduong' ker piny irito gi bilo. Koro sama irito joluo ni omiyi teko mar rito joluo te East Africa, nyaka ing'e ji bende mene i piny ma Nyasaye noketo ber moro kuomgi mitayogo pinyno. Iluong gi kuom iwuoyo kodgi ni to ma to uneno nade? Gibiro koni ni ma waneno kadhi kama. Mondo joluo oriwre obed gimoro achiel. Teko no wan go, ka tek to ukonowa to wabiro go ka to piny bedo kamano. Kod gik malak gi bundegi. Kanyisou niya, molos gi lwet dhano, obed meli. Koro ker awacho kamano. Koro mondo chakre sani nakwayo ni uriw jodong Kenya duto wabed kanyakla. Jakom in ema ng'e ni riwruogni asebiro ka aseneno teko momiyo jo Kenya gi obedo ka te, teko no ni kuomi. Ma kionge kata kok iweye, kik ipar ni jaduong' moro gi jomoko muwacho gi nyalo timo gima timore kagi. Mano gima onge. Koro teko no ni kuomi, teko no wae par ng'ato, to teko mar kwere mar piny en orito ji, ok oriti joka ng'ato. Mara mar piny warito go kak seru te, warito nyaka Sudan. Jo Sudan osebiro dala ka gineno ni ok kwe ok nyal bedo Sudan, nyaka bi yang' dhiang' Tanzania e dala kacha mane ging'iewo dhiang' gikelo eka gibed gi loch. Koro wadwaro ubed gi ji maneno gima biro momiyo weche u pok ochikore. Wato waneno wating'e lwetwa ka. Aloso ne joka le, joka winy, kod joka rech, kod gik malak gi bundegi. Kanyisou niya, Bas, koro takwayi ker, chieng' moro iluonge jodongo obi obudhe, wabudh kodu, wakuodh piny, kik wakuodh ng'ato. Jo Kenya ka uwero kuodhoru, kuodhuru piny ni piny to wacho nang'o. Ok wakuodh ni ng'ane, ni ker Otondi to wacho nang'o, kata ker ng'ane Odungi Randa wacho nang'o. Ooyo, odungi to mana dhano, lakini piny to wacho nang'o? Bed gi jodongo mipenjo ni piny to wacho nang'o? Gibiro koni ni ah, pinyni waneno kok ochikore maber. To nang'o? Osenyusa gima onego tim. Ero uru kamano. Ero uru kamano, ero uru kamano. Owewa gi wach achiel. Ni piny iri idilo. Idilo koso ok dil? Mano e challenge mowewa go. To koro, koro, koro wadwa sidho kondo. Wadwa koro donjo e keto ker e kom. To kapok aluongo joma dhi tiyo ba ta nyasino, onyisa ni ne nitie Central Organizing Committee manotelni gi Deputy Governor Dr. Matthew Owili. DG in kanye? Ijaka bwana Simba ya rapi Majiko ya Msoma Tanzania Waringo gikachero. Aya, erokamano ne kerwa mar oganda Luo e piny mangima mwarwako kawuono. Ne jatendwa mwageno gi lala, His Excellency Raila Amolo Odinga, telo duto manitie, jodongo mowuok kuonde ka kuonde, jo Kenya duto, amoso ni Nyasaye ber seche te. Kuom ng'uono nyo an jakom mar the Central Committee manyo chano coronation mar ker mar ochiko mar joluo modak e piny mangima. Uyiena mondo aduok erokamano ne kamati no. Your Excellency, ne watiyo kanyakla with members of parliament and they were very ably represented e kamati no gi Dr. James Wambura Nyikal ma MP ma Seme kod Dr. Oron ma MP ma Kisumu Central to nyaka mami bende nyo part of that committee. To ne watiyo matek, and adwa ni mondo koro akwa the committee kamoro amora ma untie, kindly rise to be recognized. Erokamano Adui Nyang' bende ne wan go kanyo, Ngeta Rudhi, waduokonu erokamano and the elders who are there. To maduong' ahinya ne aduoko erokamano ji duto te manyo lwetgi ochopo, moloyo to jotendwa mani ka, governors, deputy governors, members of parliament, to kod jodongo bende, to kod organization miluongo ni Shofco mani kacha. Lwetgi nyochopo, ero kamano, ang'eyo ni nyasi dhi chopo kare. Erokamano. Erokamano DG. Oloso maber koso ok oloso maber? Koro adwa luongo ng'ama dhi tayo nyasi mar keto ker e kom. Obende nyocha ogombo gini. Obende Homa Bay kacha. Obende nooro barua kokwayo tich achiel ni. Obende nogo makare. To noyie ni ng'ama ok oyie noloye, ok en japiem. Ng'ama dhi tayo nyasi ni en Ajiki wuon koth. Ajiki jasigana. Ajiki jasigweya. Ajiki jakalcha. Ajiki pod odwa ni ker obed ka. Pod orito mondo ker odonji, ker odhi konyre matin. To en ema koro odhi tayo nyasini kaka ker koro kawo telo. To bang'e kanyo Bende osega timo gik mathoth manyo ndiko e buk moro matin ma bende obro miyo kawuono mondo une timbe mosetimo. But samorito mondo ker obi kapok a hand over to him officially, timane gimoro samirito ker. Ajura ura chola nyakwar wango dibo Sigana chanda jakawere luori werombgi Pinje luo molo pacho e paramo gajwang Ndalala jakawere juogo ramo Amolo nyoro gi thuondi luo Kisumo dala We achak nwe gi buoro luo e got Ramogi Kinga wura logo namre mokala yora lot kibulo keu kagwa Yeah. Jaramogi ema noelo dede kaka ker mokwongo bang' Ramogi Ajwang' Eka kech aboro luwo bang'e nyaka chil kawuono. Japuonj Joel Omer, Dr. Uko Seng, Paul Mbuya Ura Koko, Adalo Tuko, Koyo Pien Kasati, Riago Galo, Opiyo Tondi, eri warwako ker mar ochiko. Odungi Randa Ura Range. Ura ura chola nyakwar wango dibo. Sigana chanda jakawere luori werombgi. Pinje luo molo pacho e paramo gajwang' Ndalala jakawere juogo ramo Amolo nyoro gi thuondi luo Kisumo dala We achak nwe gi buoro luo e got Ramogi Oteni gi ruodh Ogai Ayaga wuod Pasila Nyolo Owino wuo Nyasembo ruodh goro mar luo Atieno Liz nyaka Rachuonyo Kolo tiende ng'eny Okebe mar luo Osumba Mirwai, Awando Liech Okew Godhiambo wuo Nyakan gi jodongo Luo duto. Ajura ura chola nyakwar wango dibo Sigana chanda jakawere luori werombgi Pinje luo molo pacho e paramo gajwang' Ndalala jakawere juogo ramo Amolo nyoro gi thuondi luo Kisumo dala We achak nwe gi buoro luo e got Ramogi Nyakwar Oganga Raidhi min ating'o dago e paro wili wuod Chingriweya. Odungi nonyuol modongo kana Pondo, Kakola Bunde, skul Karanda masani. Rateng' nopuonjo ka piny ne pod nindo. Eka Jaramogo mako lwete ni wuoyo romo bedo jaote. Sigandi lach okew nyaera karombo kew gi ruodhi. Ajura ura chola nyakwar wango dibo. Sigana chanda jakawere luori werombgi. Pinje luo molo pacho e paramo gajwang' Ndalala jakawere juogo ramo Amolo nyoro gi thuondi luo Kisumo dala We achak nwe gi buoro luo e got Ramogi Nurtured and harnessed by the great teacher Jaramogi Oginga Odinga, the Nyayo regime never spared you. In Nyayo torture chambers, you were incarcerated, and in Kamiti prison, you spent years sacrificing dear life and fighting for democracy, the freedom and welfare of the common man, mwananchi. Ajura ura chola nyakwar wango dibo, sigana chanda jakawere luori werombgi. Pinje luo molo pacho e paramo gajwang' Ndalala jakawere juogo ramo Amolo nyoro gi thuondi luo Kisumo dala We achak nwe gi buoro luo e got Ramogi Yaye wuod Zakayo Randa gi Plisto Ogada Osipo Renga Jimmy wuod Nyar Mayanga Kaw ludh telo mondo ita luo Le mane wanego marimwa nokwalo Kamolo eri rawe e gonde kuma nyoro ponde Luo gima wadwaro wadhi yudo nyime ka Nikech jakinda ema keyo Ajura ura chola nyakwar wango dibo Sigana chanda jakawere luori werombgi Pinje luo molo pacho e paramo gajwang' Ndalala jakawere juogo ramo Amolo joro gi thuondi luo Kisumo dala We achak nwe gi buoro luo e got Ramogi Jodong luo Nyanza gi piny mangima oyuoro budho Obonga wunya lunga Ngiro wadgi Mary Japlana nyang Petro the Rock Orenga Jimmy wuod Nyar Mayanga Orengo Nyatieng Min Homa Bay Gladys Wanganya Wangaya Kamano. Chiel wiyo ke Muomo tek temie kamoro Kamano. Chilo makayako nyakwar jamoko Kamano. Aneno lando min Kisumo Rosa Buyu Dwasidher chak Toda kupamo ni Wunyalego The king of the jungle of African politics Amolo Keugo ne abilo luora kigeng Umos na odhialo min piny Mama Ido Odinga Ah, riwo oganda luo wuod nyar kogada Ugwe wang' piny ochiegni ru Ogwe chogo hajura ura cholo keugo ukora mondo dhi konyosa kota the head how much the money nyar kum koko tek wat jokalwang'ni Ajiki kodhi yamo Ajura ura chola nyakwar wango dibo. Sigana chanda jakawere luori werombgi. Yeah. Awacho kama adwaro ni mondo team mar coronation madwa keto ker mar Luo Odungi wuon Randa e kom mondo obi malo ka ging'ere kendgi mokwongo ji ang'wen moa e kaunti ka kaunti ing'eri kendi ok adwa luongo nyingi jaduong' Kasuku Kalolo ok adwa luongo nyingi jaduong' Ano bi adwaro ni mondo watim piyo nikech sa rach. Jodongo bi ka. Wadwa keto jaduong' e kom. Omolo bende ok ane ka Omolo ere. Omolo bende ni kanye? Chief Okoth. Henry Ochieng' oko. Jodongo timane. Beduru ne jodongo maseluongo nyingigo. Mama Christine. Mama Christine Akeo. Mama Christine Akeo. Ok anene. Mama Rose Otumba. Adams ni kanye? Adams Olo? Adwa ni mondo obed piny kendo mondo wang'e gik mwatimo sani sani. Aya. Adwa ni mondo ung'e ni jaluo kawuono dwa keto ker manyien kendo sidho ne osimbo mar loch. Ker Odungi wuon Randa ng'ama lich miwuoro. Kendo kaka uwinjo ka Adams Oloo wacho ok abi dokie. Osewuotho mochandore gi Jaramogi to be uwinjo sigweya no kaka dhi. Manyiso story mar Odungi oloso maber ndi. Ka upangoru e omera mera ne sigweya no mondo giwinj kendo ker kaka chalo. Mera ne sigweya no. Ajura ura chola nyakwar wango dibo. Sigana chanda jakawere luori werombgi. Pinje luo molo pacho paramu gajwang ndalala jakawere jogoramo amolo joro githundi luo Kisumo dala we achak nwe gi buoro luo e got Ramogi Kinga ura logo namre mokala yora lot kibulo keu kagwa Jaramogi ema noelo dede kaka ker mokwongo bang' Ramogi Ajwang' eka kech aboro luo bang'e nyaka chil kawuono japuonj Joel Omer Dr. Uko Seng Paul Mbuya Ura Koko Adalo Tuko, Koyo Pien Kasati, Riago Galo, Opiyo Tondi, eri warwako ker mar ochiko, Odungi Randa ura range. Ajura ura chola nyakwar wango dibo, Sigana chanda jakawere luori werombgi, Pinje luo molo pacho paramu gajwang, Ndalala jakawere jogoramo, Amolo nyoro gi thuondi luo Kisumo dala, We achak nwe gi buoro luo e got Ramogi. Oteni gi ruodh Ogai, Ayaga wuod Pasila Nyolo, Owino wuo Nyasembo ruodh Goro mar Luo, Atieno Liz nyakarachuonyo kolo tiende ng'eny, Okebe mar Luo, Osumba Mirwai, Awando Liech Okew Godhiambo wuo Nyakan, gi jodongo Luo duto. Ajura ura chola nyakwar wango dibo, sigana chanda jakawere, luor ywe rombgi, pinje Luo molo pache, para gajwang'. Adwaro ni mondo mama Mrs. Opiyo obi ka. En bende obed malo ka. Mrs. Opiyo Lilian. Mrs. Lilian Opiyo. Okay. Haya, koro wabiro chako. Dhi mbele. Ka piny ne pod nindo, eka Jaramogo mako lwete ni wuoyo romo bedo jaote. Sigandi lach okew nyaera karombo okew gi ruodhi. Ajura ura chola nyakwar wango dibo. Sigana chanda jakawere luor ywe rombgi. Pinje luo molo pache paramu gajwang'. Ndolal na jakawere juogo ramo. Amolo nyoro gi thuondi luo Kisumo dala. We achak nwe gi buoro luo e got Ramogi. Nurtured and harnessed by the great teacher Jaramogi Oginga Odinga, the Nyayo regime never spared you. In Nyayo torture chambers, you were incarcerated, and in Kamiti prison, you spent years sacrificing dear life and fighting for democracy, the freedom and welfare of the common man, mwananchi. Ajura ura chola nyakwar wango dibo, sigana chanda jakawere, luor ywe rombgi, pinje luo molo pache, paramu gajwang'. Ndolal na jakawere, juogo ramo, amolo nyoro gi Erokamano. Kisumo dala. Erokamano. Nitie jodongo mapok obiro ka. Elder Ben ni kodwa. Apollo Bwana ni kodwa. Chief Okoth ni ka. Ochieng' Aoko ni ka. Obara Kings pok aneno. Obara Kings, you have a responsibility here. B. Obara Kings. Wewe. Oh, nitie ng'ama nochung' ne pinje mag Afrika to gi pinje ma waluongo ni mag Wagunda. Representative nitie gima odhi chiwo ka. Then wan gi patron marwa ma bende ker marwa mar siasa bende dhi chiwo en to bedo abeda kacha ang' noyud thuolo no bi. Erokamano. Wadhi maber. Adwaro ni mondo wakel ogaye marwa kata ruodh ogaye malo ka. Jaduong' James Ayaga. Minauru ruodh ogaye. Miyauru kom moro kendo. Miyauru kom moro kendo. Kanyo, keta keta kanyo, ket kanyo. Kata ket ka. Yud bet, yud bet, mondo yud bet. Leo ni leo, kawuono piny luo. Leo ni leo. Usito thum neno chako kapod Ketna jaduong' kanyo, ketna jaduong' kanyo. Kadori thum neno chako kapod atin ane kale. Osito Erokamano. ne toto mochwe. Aparo ni team mar coronation ni ka. Osito thum Uwinjo. kapod atin. Ano, wawinji ka gima ne ka. Ka gima no ni ka okeli to ling'ane matin. Ng'ama go mbaka kanyo naneni adwa luongi ka. Ling' mos kanyo. Wadwaro ni mondo wachik itwa gima timore ni timore dichiel kende. Bang' higni mang'eny ma kamoro jomoko ok bi chako ne kendo kotimore. Nikech koseket kingi ka, to kingi en kingi. Be gima adwa wachonu kuom sulwe ka, sulwe duto gin sulwe. Chieng' nitie adi? Chieng' nitie adi jokanyanam? Chieng' nitie achiel. Omiyo wadwa rwako ker gi nyadhi te. Wadwa miye kom nyaluo manyiso authority. Wadwa rwake manyiso nyadhi mar jaluo. Wadwa sidho ne kondo kata osimbo mar loch nikech en jaluo kendo en kingi mar piny mangima. Ung'eyo ni pinje ka pinje nigi timbegi. Kidhi Ulaya tiwinjo kirwako ne kingi gimoro ma giluongo gi dhogi ni coronet. To kidhi ka papa kucho tiwinjo gimoro niluongo ni tiara. To kidhi ka Uganda ka tiwinjo niluongo ng'ato ni kabaka. Wan jokanyanam wan bende gi timbewa. Praise God. Emomiyo leaders wa te Amolo kowacho weuru tugo mera piny en piny. Joluo be uparo fafa manene Kisumu. Joluo be uparo fafa manene Kisumu. Dine ongo ginga Juma thuon Jaramogi. Dine ongo ginga Juma dak ne uyude. Ye oginga Juma thuon Jaramogi. Joluo be uparo fafa kaka nyogi dwanye. Joluo be uparo fafa kaka nyogi dwanye. Dine onge molo tinga dak ne uyude. Dinyonga molo tinga dak ko ubedo. Ah, molo tinga thuon Jaramogi. Ah, molo tinga thuon Jaramogi. Omera we utugo. We utugo. Kelna uru jaduong' mos mondo obedna ka. Kelna uru jaduong' mos. Luo dwa timo timbegi mos. Ukele mos to gi mikai. Ukele mos to gi mikai. Wachako. Wachako. Thuon culture mar Luo dungi wuon Randa. Wachako wadwaro ni mondo wamiye kom nyaluo. Wadwaro ni wachako gi kom nyaluo. Ng'ama dwa miye? Ben Omolo wuod Migori. Joey, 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 Joey. Oh, aketie kom mar Luo dibed ka. Oh, an Omolo wuod piny madhako moa mwalo milambo. Aketo kom mar Luo wamiyo Odungi Randa ma wuod Arange. Odungi Randa bede kom mar kom mar Luo mar piny mangima. Komni emobiro yalonwago joluo te, emabiro ting'owa malo. Arojo ilich, arojo ilich, arojo ilich, arojo ilich. Aya. Aya. Aya, ano, ano. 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 Aya. Ung'eyo ni komno en authority. Uneno ka jaduong' mochiek kabor emokete. Omolo wuod dhako yier. Jaduong' wamiyi kom. Koro wadwaro ni mondo orwaki nanga. Nanga ne en nyadhi mar onagi. Jaluo nyaka bed gi nanga. Law nyadiel. Nyadhi ni ka. Koro wadwaro ni mondo Apollo bwana wuod Kasipul. Jodongo bet piny lich kabisa mondo orwak jaduong'. Rwakane jaduong'. Erokamano ker. Isebedo e kom loch. Koro gik mondo orwaki law. Lawni kirwake to ng'iso ni loch obedo e kom kendo telo koro bet. Law nyadiel en law mane oganda Luo rwako ma ka koro jatendgi orwako to ng'iso ni loch wan go. Ema adwa timoni sani. Adwa rwakoni kanzu mondi kaeto arwakoni law nyadiel. Erokamano. Aya! Joey! Ng'ato konye, jaduong' moro konye. Jaduong' moro konye. Omera material molosgo nangano owuok mana UK ka bwana. Ok ogole e kore ka. En mowuok loka. Ndisori manade ura rangero ywak koni. Ndisori manade. Yaka bwana. Chung' mondo. Ah, very good. Waserwakoni law, koro warwakoni law nyadiel. Magi ne jodongo ma oting'o loch mar Luo ne rwako. Kisebedo e komi mar lochno, to ng'iso ni in tend Luo. Omiyo joluo rwaki kawuono mondo ibed gi law nyadiel. Nyadhi, nyadhi, nyadhi. Daka winj jowi, jowi. Jowi daka winje. Ywa, ywa, ywa. Josu mako witi beno ke ujoko jala magunga. Ini dhi ariwa kendo un bendo neno nyithiwa. An koro penjo joka Juda gi odoko e mare. An gima loso to uchayo kendo uwito taka. Kar uchiko kanye joka jwangi kamuchiko kata an akia. Uyie uwinj wachni mondo kik obed ka sigana. Aya, aya. Ano. Wadhi maber. Gimoro pod odong' ka. Gimoro pod odong' ka. Wadwa chwoyo gimiluongo ni kondo kata osimbo mar loch. Praise God. Amen. Gol. Eh. Jaduong' Randa, mani en odiechieng' achiel kende ma Nyasaye omi e ngimani. Ni joluo duto madwaro bedo kod jatendgi noyier to keti kawuono kendo kaka ker mar Luo. To sani ami kondo. Kondo ni nyiso ni mano e telo mar Luo, jolwet Luo duto oketi e wiyi kaka jatelo. Koro kondi ma to gol koro ikan. Koro asidhi ma. Odonjo maber, yieng winjane. Sawa. Mano e telo marwa ma joluo maketo e lweti kawuono mondo iritnwa kodo telo marwa kaka joluo kapod wangima. Erokamano. Black onego bed oko. Oh, black ni onego bed oko. Oh, okay. Sawa. Okay. Ah, losa ne gini. Black obed oko. Black obed oko. Adwaro ni wadhi kaka wadhi no. Wachiegni go. Wadwaro ni mondo waket gima iluongo ni okumba. Okumba no en gir geng'o. Iwacho ni ruoth chunye lach ma kata ka ng'ato odiro tong' to rem mane e dho chunye kanyo ok kal chuo ji matoke. Neno kaka molo uro oganda timore gi joka. Sa ilawe, ilawe ketime nade gi tear gas odhi mana en owuon front line. Omiyo okumba chieng' moro oko jaseme. Iluongo ni Henry Ochieng Aoko wuod, Kis, wuod Seme to en ja Kisumu County. Erokamano. Chakre odiochieng' ma kawuono, jaduong' Odungi Randa, oganda mineno ka, goganda man oko, jaluo worldwide, gin joma koro in emigeng'onegi wasigu. To gimigeng'onegi go wasigu en okumbani. Koro chakre kawuono, kiwinjo ka wasigu kinyo jaluo, tikone ni in okumbagi. Erokamano. Magunga Josie, Owino Makawili Jakobana. Simba Yorapi, Machiko ya Msoma Tanzania. Aya, aya. Ung'e ni ung'e ni okumba ok dhi maonge maonge tong'. Koro wuod Seme bende to wuod, wuod Mombasa okelo tong' ma jaduong' ritorego gi kuot. Aya Kings. Jothurwa adwa timo gimopogre e ngimana mane pok atimo. To mae nyiso ni Nyasaye kendo bende telona abed nadonje e ngima jodongo kabisa. Gima lich ahinya madwa timo kae, Odungi Randa nawinjo ka ker moa Tanzania wacho ni mondo nodok ka kwar mare olos gi ka kwerene eka oyud telo mar ker. Donge owacho? To Odungi Randa ni manyakwara manyakwara Odungi Randa en oke Kadero. Seme Kadero kama nonyuolo ng'at miluongo ni Migele wuod Amolo yamo lalo. Omiyo mae nyakwara omiyo koro oyudo gini nikech ka kwar mare to tong' irito godo piny be nikech kidhi e lweny to wasigu ni kodi tigeng'o kod okumba to tong' tirokogo ng'ato ok kamano ateme matin ateme matin Ah, wuod Odinga buwacho nagora abuogora piny wamiya biro dungi randa tong' uyiego e nying Obara Kingi an be apakora na wuo Nyasembo erokamano uru ahinya jaduong' atem kosa ami Odhiambo wuod Adipo kowa. Malo. Odiro tego banda kodosa. Ochimbo wuod Omulo wenga jidhiyo. Atego momo pi. Igora dhiya Jowi! Sira wende. Jowi! Jowi! Ochopo migo. Jowi! Otieno misa ulo romono. Dini kawasome. Tong' odhi. A uloso tong' ni nade? Ng'ama ochuogo tong' ni? Kilano, kilano to. Itimo kamae. Itimo kamae. Koro kik igine mabor. Jachuogo tong' oletowa down. Josi wuod Owiti. To en mana ndalo ne mochiko chopo paro thurwa. Ano, ano. Wadhi mbele. Wadwaro diaspora Professor Gada, diaspora Professor Gada to gi ja Tanzania jaduong' Ngoje biuru ane ka. Toka nama ne konye koro wiyo wilo loko kayugi. Awuok Migori, Sibana dhi achope wang'o nyango. Aya, aya. Aya, kwe. Wadwaro ka jaduong' marahuma no obiro ka, wadwaro ni mondo wamiye orengo. Orengo ung'e ni en mar kwe. Orengo ung'e ni en mar kwe. Ero orengo. Ero orengo. Ha? Ha? Professor Ogada ere? Professor Ogada owuok. Professor Ogada owuok koso onge? Koonge? Dr. Ogada entie. Erokamano, mano wuod Luo monyono buk kabisa. Ka norengo kaka jo diaspora mondo umi jaduong' mar kwe kokwadho orengono to kata ka ne piny dudo to piny duogo manyien. Erokamano Ker. An Dr. Omondi Ogada majakano ahero wamiyi amiyi orengoni mar kelo kwe e piny Luo mangima mondo obed okombani mar kwe e piny mangima kichako gi Kenya. Erokamano. Aya. Jokristo. Adwaro ni mondo aluongi jaduong' ogonyo wuon ngede mondo obi ane ka mondo gikel mich mar Kristo mondo gikel mich mar Kristo. Very good, very good. Wa hand over ni jaduong' ogonyo ngede mondo owach kuom Jokristo. Wasik injili ng'eny owinjore ka wayalo wach makelo ler in michando kwe in midong' e dhier. Kel, kel, kel. Amoso chokruok te. Uganda jo Kristo jo kanisa. Wan wating'o tong' ma en muma maler. Mwagurogo loch jaduong' mwahero Ker Odungi Randa. Wan chakruokwa kod gikowa en wach Nyasaye. Adwa nawachi ka ok aluor, ndiko wacho e rapar mar chik 17 wes 18 ni kik uyier jalibamba mondo obed ruodhu, to uyier nyathiu kendo wadu munyuolo. To ka chieng' ma okete e kom, To undik kitabu kaka Musa nochikou, ka undiko kod lwetu kaka jodolo opuonjou. To ka usendiko kitabuno, umiye bugno osom pile ka pile mondo oparne ni Jehova Nyasaye mokete e loch. Kendo kik chunye bed mating'ore mit obedo jasunga nowetene ma koro telonegi. Omiyo odiechieng' ma kawuono wan gi kitabu mokalo e mashin to wandiko weche mabecho gi lwetwa ka kendo wagoyo sei kaka wachung' ka ni te mondo mi wami jaduong' mwahero kendo wagwedhgo kome kanyise ni Nyasaye kende ema nyalo guro komno ma kel matunda mabecho ma chunye gombo e ngimane. Omiyo gi luor mang'eny kod hera mathoth, duyiena mondo achand jaduong' ochung' makuru bade mondo amiye gini kendo jopicha ka kawuono go picha maber kabisa. Jaduong' muma ni aya ling' ling' mondi. Muma ni tong' en ok otur be ok opudhre be ok olal. Nyingi be ni ka. Ondike ni Migosi Odungi Randa Holy Bible Ninth Ker Luo chiwo chieng' sidhne tarik 22 dwe mar 12 higa 2023. Nyasaye mondo ogwedhi kod muma ni. Sanduk mikane be e ogonyo ngede Archbishop mosebedo ka lemoni bwamiyo teko nomed lemoni. Kwachiwo muma maler ne osiepwa mwahero kendo mwageno jaduong' Odungi Randa mane othagore gi Jaramogi higni mang'eny nyime kucha. To ne en osiepna kata kane adhi limo Jaramogi en mane orwaka. Omiyo gie sama wantie ni walamo mondo Nyasaye ogwedhe kendo osire e telo manyien ma entiere go. To wan wayie ni mumb Nyasaye miorogo piny en e kuot gokumba manyalo konyo dhano e piny mwantiere ni. Jehova Nyasachi seche aketo wuda rangi e lweti Nyasaye. Odiechieng' ma kawuono Jehova Nyasaye wasidhe ratiro ka piny neno e piny Luo gi piny mangima mondo ota oganda mar joluo gi rieko moa kuomi nikech rieko kod ng'eyo kan kuomi Jehova Nyasaye kendo chakruok rieko en luori a Jehova Nyasachi seche in ema waguri e dala jaduong' Odungi Randa ma Buda Rangi igwedhe Nyasaye manye maduong' tich maduong' modwa timo e nyim oganda mag joluo Luo Nation e piny mangima a Nyasaye ume kendo igwedhe gi jaode gi nyithinde gi nyikwaye dalano obed dala man gi gweth kaka ne wagwedho Koyo Pien kaka ne wagwedho Riago Galo kaka ne wagwedho Opiyo Tondi kalamo ne Nyasaye e kaka ibiro rito osiepna ni nyako irite ndigni mang'eny kendo kogwedho joluo kendo omiyogi rieko maber moa kuomi a Nyasaye. Wagwedhe bugni obedne teko kendo obed wach ma ok a e dhoge ema nyalo konye e weche mantie nyime te e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen and amen. Haya. Ano, ano, ano. Ano. Aparo ni wadhi maber kabisa. Aparo ni wadhi maber kabisa kendo wan gi gimodong' achiel kende. Ung'eyo ni kosesidhi motim gik moko te timiyi gimoro achiel miwuothogo joma thoth ang'e ni ong'e mano e dwaro ni wapar mano kendo kosesidhi motim gik moko te mosidhi ni osimbo mar loch momiyi orengo mar kwe to koro Odong' wach achiel kende. Wachno adwaro ni mondo awache ka baba ni thuolo kendo kowinjo e luo mangima e piny mangima to e pinje mag sirikande bende e piny mangima. Wang'eyo ng'at achiel kende manyalo miyo ker ludhni. Luth mar go piny ka koro idhi mbele. En ng'at achiel kende. Mano Keugonea. Ano, ano, ano. Ano, ano. Pod awuoyo. Pod awuoyo. Mano the he elephant. Mano the king of the African. Pod awuoyo mera. Mano the king of the African jungle of politics. Amolo Keugonea Bilo Lwaura. Amolo Kigeng. Keugonea, the African king of African politics. Kilele cha sherehe. Kilele cha sherehe. Kilele cha sherehe. Kilele cha sherehe. Raila kituo, to Kenya tuo baba. Raila kituo, to Kenya tuo baba. Miye gitinga unyalego, miye gitinga unyalego. Amolo wudo ganda mano simba. Obila kinyi, analuongi ni jowi. Obila kinyi, anadendi no muga. Obila kinyi, mianuoi ni simba. Marito pinte, marito pinte. Kitalo Raila, yawa kutalo Raila to adukidala. Kianyo Raila to akowidala. Kianyo tinga to akowidala. Kamoyanyo Raila to akodala. Kamoyanyo tinga to aduokodala. Ruto koyanyo Raila to akodala. Koyanyo Raila. Haya. Ano. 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 Fiesta Production. Akani DJ. Anguko hivi. Yeah. Yango mulinge solo nyati juri wono ngoma kura guchuga. Ano adwaro ni mondo His Excellency the Governor of Siaya Honorable James Orengo mondo obi e malo kama tin. Ani kuchuling sulu nyatigi mazi wuona ngoma kora guchoga Ngoma tumola kawuono sungu siepna Ngoma tumo jonya kawuono sungu siepna Raila mino buru kawuono sungu siepna Raila mino buru kawuono sungu siepna Mawuonya lego chuma liet ng'ani weng'o Wuonya lego chuma liet ng'ani weng'o To ruoth oparowa to yawa ma joluo To ruoth oparowa to yawa Magirindakti. Erokamano. Wadhi maber kabisa. Kendo adwaro ni mondo a hand over the mic. Adwa chiwo tungni ne wuoyi ma waluoro bende miluongo ni Nyatieng'. Kendo ano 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 ero meda uru kombe ka meda uru kombe ka e akwayo ni mondo governors wate obed mbele ka rit ma To ruoth oparou to yawa ma jo Kenya To ruoth oparou to yawa ma jo Kenya Willis Misare, Principal Rondo Seko. Aken Marembo Wuda Sumbi. Atuoli dongo ramo gitero baba Karwa makose ramo tero baba Asan Jose ramo tero baba Wudu Kenya lelo turingo nyatie Mwalimu Filipo Dondo Wuod Kamagambo. Kwach. Kajwang'o sibanya kwanya kwamba dongo ramondi Raila mino buru Kawuono sunge wuoyi Haya haya ano wadwaro ni kapok watieko nyasi duto kapok watieko nyasi duto wadwaro ni mondo mama ker bende mondo osidhi kendo kaka ung'eyo ni chik luo en go osimbo miluongo ni ligisa kendo mama mar ratege piny luo manyocha nobedo namba achiel e piny mangima mar Kenya. Ano mama Gladys Wanga To yawa ma jo Kenya ema sidhe. Amako Mondi Mawuodo Mondi Wuod Kwe Kotieno. Nyawang'aya to seko ramo tero baba Odiso nyawang'aya to tero baba Nyong'ora yiero osiepena ma wuod Seme Nyong'ora yiero osiepena ma wuod Seme A Brighton. Mosna Widhi. Warwako ne mama ker, warwako ne mama Ligisa mondo odhi orit ker maber kaka oserite higni te. Mine temo yiego gouru sigalagala, warwako mama. Erokamano. Haya, akwayo ni mondo mano bony koso nyadiel. Podi, podi, podi. Lwete? Okay. Wuoth maber, wuoth maber inyalo gine. Irwako ne bony. Bony en aminda. En aminda machalo nyangile to ok onyangile, en aminda ma mil. Ni pia mama ting'ne gi gine e aminda no. Ting'ne gi gine e aminda no. Mano bony. Erokamano. Akwayo the deputy governor Jaduong' Matthews Owili kamoro amora ma entie akwayo nobedie machiegni Jaduong' Matthews Owili mondo oendesha program makani kendo kata wang' nowuo matin e gin cha e bug cha in mibiro erokamano deputy governor koro adwaro ni mondo ikaw gini mondo iendesha Allow me to recognize our MPs. Aneno thuondi mang'eny. Aneno Mama Rosa Buyu kacha. Aneno jaduong' Owino. Aneno jaduong' Oburu Wuon Odinga nyathi kich. Aneno nyar jaduong' Nyakamami. Aneno minority leader. Ere minority leader? Opiyo Wandayi. Be recognized Yogi. Be recognized Yogi. Be recognized Yogi. Wabunge wa Adwa ni Opiyo Wandayi. Aya ne ker marwa jaduong' Odungi Randa ne baba jakom Raila Amolo Odinga. An tich man go kawuono en tich matin ahinya. Mokwongo e lo wabunge duto te ma joluo manie Kenya ka to koda oko mar Kenya. Wakelo puoch gi pak ni ker kuom nyasi ma kawuono mokawe telo mar joluo e piny mangima. Ok ugoye erokamano ni ker. To mar ariyo, mar ariyo katieko, wan nyaka wawuog ka ka wang'eyo ni wan mana kod one and only ker. Ker en achiel kende mar joluo ma en Odungi Randa. Emomiyo kawuono ka wawuok Ofafa Memorial Hall kaendi, there should be no confusion whatsoever. Wan ker marwa en Odungi. That is the head of our cultural affairs. To political affairs mamawa to wan mana kod one and only one leader. Men Raila Amolo Raila Amolo koro yienauru mondo anyisu wabunge man ka. Of course achako kod Yes. It's okay. Eh, sama wadhi mbele akwayo Dr. Oburu Oginga, Senator ma Siaya mondo obi malo kaendi mondo obed gi governors. Sama Dr. Oburu biro, adwa mondo anyisu ni wan e constituency mar town ma Kisumu. Kisumu Central. Motel gi kod the one and only Dr. Joshua Odongo Oron. To ae wanie county ma Kisumo. County ma Kisumo ma mbunge mare en none other than Nyakamami Ruth Odinga. Obende obiro. Odwa giyo. Very good. Adwa giyo to pod aluor. Adwa giyo to pod aluor. Kamar wadu, kamar wadu, kamar wadu, tioe ndere. Kamar wadu, tioe ndere. Oyoye ndere. Odungi jowi. Jowi. Jowi odungi gini mari. In telo ni mari. In e ker. Ogingo miyi. Ogingo pari. Jaramogi opari. In e ker. Odungi kaw gino. Bed e kom gi thuon. Gi siandani ariyo. Aya, asante sana nyaka mami. Kawadhi mbele wan kaendi kod mbunge ma Kisumu West, the one and only Rosa Akinyi Buyu. To ae wan gi mbunge, wan gi mbunge ma Nyakach, Mheshimiwa Wakili Adumo Wuor. To wi ok nyal wil kod jakom mar duol, mano en bura mar Luo MPs ma Kenya, jakom Daktari James Nyikal kendo mbunge ma Seme. To wan ka bende kod mbunge ma Mathare ma bende wuod Kisumo ka miluongo ni Wakili Anthony Oluoch. To kae wan gi mbunge ma Suna West ei Migori County, Mheshimiwa Peter Masara, Daktari Peter Masara. To ae wan gi mbunge ma Lego Usonga ei Siaya County, Mheshimiwa Sama Tandi. To wan bende gi mbunge ma Siaya, Mheshimiwa Daktari Christine Ombaka. Wiya kik wil kod mbunge ma Nyando. Ok anene, oh, yes. Mheshimiwa Jared Okello. To wan kod mbunge, the only sir, mbunge ma Kasipul, Sir Charles Ong'ondo Were. Mbunge ma Kabondo Kasipul, Mheshimiwa Daktari Ivo Bara. Mbunge ma Karachuonyo, Mheshimiwa Adipo Kuome. Wan gi mbunge ma Kibra, Mheshimiwa Mwalimu Peter Orero. Aye mbunge ma Rarieda, Mheshimiwa Daktari Otende Amolo. To wan bende gi mbunge ma Ndhiwa, Mheshimiwa Martin Owino Wuod Chief, osewuok matin. To wan gi apology bende. Oh, pod entie. Ah, TJ Kajwang', mbunge ma Ruaraka. Nawacho ni wan gi apology from Mheshimiwa Daktari Lilian Gogo, mbunge ma Rangwe. Nitie ng'ama weyo oko? Aya, Mheshimiwa mbunge ma Homa Bay, Bensuda Atieno osewuok. Makofi kwa Bensuda. Baba gi ker katieko koro ka oka. Adwa mondo awachi ni culture is the foundation of our politics. Emomiyo wan kaka leaders wan gi responsibility mar defending and protecting our culture and its leadership. Omiyo mila moro manyotimore kaecha otimore mogik. Mila moro mar jodongo moko ma utho helu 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 kaluwo pesa. Wadwa nyisogi kod jogo moorogi. No, we don't want those jokes to continue. Nyasaye mad gwedho, erokamano ahinya. Thank you. Erokamano wagone lwedo. Noganda Luo, moganda marayuoyi modak e konde ka konde mar piny mangima. Kawuono en puoch gi pak ni warwako kata wasidho ker mar ochiko mar oganda Luo. Kendo aduoko erokamano maduong' ahinya ne jomobiro gi joma neno e mbui. Tadwa ni mondo mi ung'e ni mondo ne wachop ka kawuono ne ok yot ahinya. Just like my brother said, the Honorable Opiyo Wandayi, there are those who thought that this day would not come to pass. Shame on them. And allow me to thank our only leader, the only leader we know in Kenya, the Honorable Raila Amolo Odinga. Baba stood firm for the Luo nation. If he did not stand firm, we would not be here today. And just like Opia has said, that should be the last joke that we expect to see anywhere in our land. You cannot micromanage our culture. You cannot even attempt to micromanage us. Allow me to recognize the four speakers if they are there. The Speaker of Siaya, the Honorable Okode, are you somewhere? The Speaker of Kisumu, Elisha Jakoraro, Erokamano, and I know we have the Speaker of Migori, Nentie ka. I saw him much earlier, and the Speaker of Homa Bay, Osiepna erokamano wuon Gaya. Omiyo kawuono wachopo ka en erokamano kanyakla mar oganda kaka joluo emoseterowa kama wantie ni to be mosemiyo jodalawa ma Kenya emosemiyo Kenya osego steps kanyaklawano ema nokelo independence ka Jaramogi owach ni no independence without Kenyatta kanyaklawano be mogolo loch mar thurgweno cha kanyaklawano bende mokelo constitution and devolution to kanyaklawano be materowa 2027 adwa nakaw thuoloni makende koro mondo aluong wuon county miluongo ni Profesa Peter Anyang' Nyong'o. Karibu gavana. Haya, erokamano Dr. Willy. Kaka odho kuom waluoro Oyugi Magwanga. Opole Oyugi Magwanga, Deputy Governor ma Homa Bay. Ero pole DG no recognize wuod thuon. Erokamano kuom chopo kendo kuom rito Homa Bay kotel gi mama Wanga. Erokamano. Mokwongo adwa go erokamano ahinya ni jotendwa kotelnwa gi moluor kendo mogen Raila Amolo Odinga Prime Minister kendo jatendwa. Mar ariyo adwa go erokamano ahinya ni governors mawa, mawa mobet koda kae. Orengo Nyatieng' moa Siaya, Nyakwar Jamoko, Ochila Yako, to gi mama Gladys Wanga. Wasetiyo maber kwa iko nyasi ma kawuono. Mar adek adwa go erokamano ahinya kamati andalizi wa sherehe ya leo kotelne gi jalupna Ochieng' Owili. Usetiyo matek ahinya mondo ukel gino kamochopeni. Nyocha ok oyot to nyocha unyono piny motegno mondo gino ochop kawuono. Agonu erokamano gi jogo duto manyicha oriwo lwedo mondo ket gimoro e aguluni nosegenu erokamano to kaka wuon dala adwa nuoyo nagonu erokamano bende. To adwa nyisou ni yani kama wachope kawuono ni dine wachopo ka chon. Higa mokalo kane wa gi bura maduong' mar Afrika miluongo ni Africities ma dhano 13,000 nochope. Ne waluongo jotend jopinje moa oko, Nigeria, Ghana, Ethiopia na kadhalika, jomochung' ni culture, jodong culture mag pinjego kaka odun gi Randa giri. To nadwa ni gibi ka mondo girom gi jodongwa kaka nwawinjre gi Prime Minister Ofafa Memorial Hall. Mane wawinjre gi Prime Minister momiya teko mondo abi ka alos gi jodongo mondo wabed gi hall ni kaka ne wan kode chon. Kuom muolo natemo loso to nwawenyo ka piny tek. Ok nwadwa yware kodgi ahinya. Mwawacho ni okay, we ma okadhi. Jodongo manoa kocha ka nobiro noromo gi jodongwa kuma ne wan e bura mar Africities Mamboleo kucha. Ok ne en gima ber ahinya nikech ne gidwa ni gibi mondo gine kama jodongo obete. Kane wasedhi Morocco mar Africities, joka norwako jodongo wa moa Ghana, moa Nigeria and everywhere else e odgi mar nyasi mar culture iluongo ni headquarters mar elders. Omiyo amor ahinya bwana Prime Minister kuom chung' matek manyocha chung' ni wang'ni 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 nyaka wabed gi Ofafa Memorial Hall kaka headquarters mag Luo Elders. Wabed go kod ok wabed go? Wabed go kod ok wabed go? Makofi kwa Raila Amolo Odinga na viongozi wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mar mogik, adwa go erokamano ahinya ni MCs te, MCAs te moa Yala, no, moa Siaya, kendo moa Migori, kendo moa Homa Bay to gi ma Kisumu. Nyocha uriwru motegno kukonyo wachni. Kotel gi speakers mau to gi gini leaders mag majority gi minority e county assemblies. Riwruokni mar jotelo duto emomiyo kawuono wan kaka kawuono. Omiyo adwa wacho ni yani, gik moko duto mosetim maricho ka, koro wan gi jatelo. Bilo biro biro ka mager. Bilo biro biro ka mager. Temie ine kumidhiye. E Bwana Yesu asifiwe. Ing'e ni Yesu be ne jabilo kamano. Kaka noriembo joka e hekalu, ing'e ni nodhi e hekalu mar Nyasaye. Jomoko uso rombe, jogo joka jwa, jomoko sero kuro, mokawo boka. Kaw boka, kaw boka, kaw boka wuod Nyasaye. Usewinjo winjore wechno? Kaw boka, kaw boka, kaw boka wuod Nyasaye. Koro adwa wero ni yani. Kaw boka, kaw boka, kaw boki wuod nyong'o. Kaw boka, kaw boka, kaw boka nyathi adi jakwar adijo. Mano miya teko gi jaduong'ni to gi jatendwa ni wang'ni kitemo bilo ni ka bin jo kanye joluo wayiere koso kwa yiere jomoyiere oting' gi badgi malo haya bwana yesu asifiwe a ODM yesu asifiwe dhina gi ODM okamano kaluoka kok asifiwe yesu to ODM ok donji to kigo kiyie gi ODM kata gaga asifiwe ndandadi joluo ok nyal winji e bwana yesu asifiwe haleluya ero kamano Odungi Randa erokamano warwaki itiyo matek kendo ichopo ka wan bang'i kendo waluwi kaka joluo ki culture koro kaseloso kaka wuon dala ladwa luongo Orengo Nyatieng' bende omosue kawuono Nyatieng' bi are wuon nam Ha? Ah, yeah. Onyisa ni Orengo nigi function moro ka motegno ahinya. Koro I go to the right. I go to where? Nyawang'aya. Chopare mos jogi. Erokamano. Erokamano ne ker marwa. Jaduong' Odungi Randa ma bende nosiep babana Joan Ondiegi Nyasuna mane chairman mar Kisumu County Council e higni machon kaachiel gi mama President marwa Raila Amolo Odinga, jodongo, joluo duto, amosou ni Nyasaye ber seche te. Adwa wacho weche matin mokwongo. Adwa nago erokamano maduong' ne His Excellency Raila Amolo Odinga to gi ker marwa kuom riwo wiwa kaka oganda. Nikech ing'e ni e piny Kenya ka, ka jaluo pok ogo duonde piny to onge gima timore. Ka jaluo pok ogo duonde piny to onge gima timore nade? Gima timore. Ok nikech wan gi pesa mang'eny, ok nikech wan gi gimoro amora mang'eny, to nikech riwruokwa e tekowa. Kawuono wabiro ka mondo waland kaka joluo wariwore waduto kendo wan gi jatendwa kaka ker ma jatendwa mar culture ma en ker Odungi Randa. Adwa neno jo Homa Bay te man ka fwauru badu e yamo kamoro amora ma untie. Awinjo ni jomoko nyocha nyocha owuotho mobiro nyaka ka ni gia Homa Bay ni gin be gin ker. Adwa nawach kawuono ka ni wan kaka jo Homa Bay, ker onge Homa Bay mar Luo. Ker mar Luo en jaduong' Odungi Randa ma wan waduto wan bang'e. Tadwa ni mondo oganda wa ong'e ni ok ng'ato ang'ata manyalo wuoyo e redio ni ng'ano ni koro nyaka iwinje mikaw gima owachono nadieri. Jomoko wuoyo awuoya to redio miwinje no mano redio mar kuon. Ok donje iti koni, okale iti kanye koni. Onge wach minyalo wach mar ogandawa materowa mbele kama Agwambo Wuo Nyalego ok ogoye duonde piny. Wan Agwambo Wuo Nyalego ni emwang'eyo. En emwang'eye. En ema kowacho ni left to wadhi kanye? To kowacho ni right to wadhi kanye? Ok nono. Kawuono wabet mbele ka. Iluongowa ni governors. An anyawang'aya nyako ma be nyani ani e gweng' kano kama ne pi tero gi chuodho ni. Alokora excellency. Mano akure. Agombo Nyalego ni emogore ma devolution obiro e piny masani wanyalo timo gigewa mwatim dongruok wa mok wadhi go chongwa ne ng'ato ni serikali isaidia nikech devolution. Mano emomiyo waluwo Agwambo Wuo Nyalego osechung' ogandawa motegno. Tadwa nawach katieko ni jodongo mobedo ka te ma gin elders magwa un e rieko mar lweny. Adwa nakwau gi muolo gi ng'uono watwere uru ei kanyakla ka wan bang' jaduong' Odungi Randa. Ibro luongwa, ibro gonwa simbe, ibro ketnwa pesa ewi mesa. Pesa kik bagwa, wariwre kanyakla kwawacho duol achiel ni wan, wan bang' ker marwa Odungi Randa. To ka jodongo osebedo rieko mar lweny, to joma tindogi magi e teko mar lweny. Adwa nagonegi erokamano nikech sa asaya ma lweny ger, nyithindwa gi osewuok oko, be pok odok chien, be pok onindo, be pok ong'iewo gi pesa. Adwa nagonu erokamano kendo adwa nawachnu niya, our struggle as a community odonje lwetu, un our youth do not be deterred. Kik ng'ato buogu, be kik ng'ato wuondu gi wach pesa. Wabed kanyakla kaka oganda ka wan bang' Raila Amolo Odinga. Wuoth osebedo mabor to waneno ka koro taya rieny. Taya rieny e giko kacha. Waneno taya ka rieny e giko kacha. Watwere atweya, wadhi chopo. Nyasaye mad gwedhu kendo mad ritwa kaka oganda Luo. Ah, erokamano nyawang'a, iwinjo wachno. Wan ok ng'iewa ka dhok ma ng'ato biro chulo pesa e chiro to kawo dhiang' dhigo. Jaluo ok en kamano. Ah, iwinjo wachno. Urwako. Ah, Ochilo nyakwar Jamoko. Ne Baba and the only Baba. Ker and the only Ker. Joluo and the only Luos. Amoso un osawre uru. Ok ifwana kama intiere no ka in jaluo. Ker jaduong' Odungi Randa, ibedo ker sama piny tek. Ibedo ker sama bedo jaluo tek kabisa, to kendo bedo ja Kenya to ber bere. Omiyo an amor koganda gi te ma joluo biro ka mondo obed joneno, gibed jolaw rombo kaka ibedo e kom mar ker. Anyiso ogandawa gi ni kama ineno wantiere ni wan e oganda manyalo konyo Kenya ka, to wanyalo mana konyo Kenya ka ka wan bang' Raila Amolo to kendo ka wariwore e bwo kom mar ker ma koro wantiere go ka. Adwa paro ne oganda ka mantiere ni nyalo paro ni nyalo yudo kom kamoro amora, to ka nitiere ng'ama ok ohero Raila to in ok oheri. Ka nitiere ng'ama ok ohero Odungi Randa, in ok oheri. Emomiyo mae kinde ma oganda monagi ni nyaka riwre bed gimoro adi? Obed gimoro adi? Ting'eyo ni oganda koganda bank ma gikane kitgi gi parogi gi sigendnigi en kuom jodongo. Omiyo ker, sigandwa, genowa, kitwa wakane kuomi ka. Awinjo ka ng'at moro ma Homa Bay riasore ni en ker. Ker ok ome kot. Ker Ker iomo e juok jopiny kama to imiye muma to piny donjo. Ber kose ok ber? An kadok Migori abro dok ka chunya ng'ich kendo ang'eyo ni oganda ma Migori ma joluo ma nyaka ema Shirati ma wachiegni go nyaka ema Uganda wadhi riwore e bang' kerwa Odungi Randa kendo wadhi riwore e bang' Raila Amolo. Kenya yudo uru kose ok yudi? Joluo yudo ber kose ok yudi? Ero uru kamano mar Nyasaye gwedhu. Erokamano nyakwar Jamoko. Adwa kwa jaduong' Oburu Odinga ma jaduong' motegno ahinya e Senate mondo omoswe matin. Ah, warwako jaduong'. Erokamano. Erokamano. Oh, ker marwa jaduong' Odungi Randa to gi jotendwa duto. An ok ang'eyo ni inyalo miya thuolo na be mondo amosue kawuono. To anyalo wachonu ni kawuono ni an gi mor, an gi mor nikech Odungi Randa ni, Odungi ni ma owadwa. Ma kata Kisumo town ka, ji mang'eny ne wachoga ni Odungi Randa ni jasakwa, ni jabondo. Nikech Odungi ni ne chiegni ahinya gi Jaramogi. Ma seche duto jomoko ne iyudo mana Odungi gi Jaramogi kendo jomoko be ne ketho nying Odungi. Ni on Odungi no kidwa neno Jaramogi to nyaka igolie gimoro. To Odungi ni chunye ler ka nyathi matin. Okia wach moro mar asoya go. Odungi kia wach mar asoya. Kendo wasetimo godungi gik mang'eny ma chiemo nandikie mana buk. Ok anyal donjo e sigandwa godungi. Omiyo kanyo oket siarange ni ema koro bedo ker mar Luo. To an nyamor ma wacho pa ni tho opira ni wang'ni to donje wang'e. Jowa ogwe mpira modonje wang'e. Kendo kata jaode mineno mobetie bathe ma Nyasembo ni. Ma eri wan mwanyuomo nodonge. Nyasembo kata kopo ni ariambo to iginene. Koro miyo omiya mor to kar kama wabetie miluongo ni Ofafa ni, Ofafa ni jomecho to gi jomigundia to gi jok mok dwar luo nosedhi modonje mokawe. To wan gi Raila mowadwa mobet kani, wan wang'e sigand Ofafa ni kaka ne Jaramogi jogere kendo ne waa e odwa kaloleni ka to wan mwabiro mwaolo pi kigero Ofafa ni wan mwagere chakre foundation mare minyaka orumo morumo mobedo gimiluongo ni Ofafa. To en rapar maduong' nikech nogere in the 50s. To an gima dak wayuo ogandawa ni gima ne jodongwa otimo gi pesa matin mane igolo mana siling 2, siling 5, siling 3. Wang'ni tinde riwre uru kaka uriwru ni kaka neno joka Nyanam mondo ugerie gima duong' mohingo Ofafa ni. Mondo jodongwa gi kik gibed ni gihuya huya ni gionge kama gigurre. Wadwa ni mondo gigurre kendo ogandawa mar Luo obed gi sunga ni wan gi cultural headquarters marwa maduong' ma wanie gi gik moro amora nyaka otel. Koro omiyo ang'eyo ni Ofafa ka nitie lowo moromo gimoro amora joganda wabiro paro to donge parie culture marwa. Culture marwa rumo. Nyithindwa tinde ok par culture. Ok ging'eyo. To bende gik moko nitie Odungi monego ang' udhi ubed piny mondo ung'iye. Ni to ang'o momiyo tinde iyudo ni kaka jodongo ne bet piny to wacho ni ah wan joka nyang'ane gi joka nyang'ane tinde wang'eny ahinya. Wang'ni tinde wapogre tinde wakendre uru nyithindo biro kuodo wiwa. Tinde otamre tinde onge institution bilano. Odongi wuarange in to ka in kanyo ang'e ni ibiro duoko gini miduok chuny Luo miluo ng'e ni ma watna ma ok watna ka onego akendie ka ok onego akendie mondo Luo obed gi luor kendo wabed gi genealogy mong'ere e piny mangima. Erokamano uru ahinya jo ogandawa amor ni omiya thuolo siarange bedie komni gi siendani ariyo. Erokamano. Erokamano, erokamano, winjo maber ahinya. Kapo ni ihero agweng' sa te ni agweng' emigeno, penj Oburu kaka onego otim gigo. Wayiere. Wayiere inyalo ketho kimila mar joluo. We wayiere. Haya, koro aparo na miye nyatieng'o kamano. Koro adwa luongo my colleague Governor James Orengo, Governor of Siaya, to perform a function that is bestowed unto him. Nyatieng, karibu. Erokamano ahinya. Jokanyana muntie. Jokanyana muntie. Dak awinj duondu maber. Jokanyana muntie. Kakalo kuom ker Odungi Randa kendo kakalo kuom president marwa Raila Amolo Odinga gi jodongo motelo ni piny Luo ma kawuono obet e nyimwa ka ni jotelo mag kanisa kendo uloso kama mit na kawuono. Nitie moko ma kowacho na mi wang'a to ok ami. Un kuwacho to amiyo. Kech ginyalo tera shaka hola, sitaki kwenda huko. Ne jodongo moa Migori, oa Homa Bay, oa Kisumu gi Siaya. An gi weche matin. Kawuono waketo Odungi Randa kaka ker. To buru oloso kuom ker. An bende anyalo loso kuom ker kaka osiepna mang'eyo kendo adwa wacho ka kawuono mondo uwinji. To kapok awacho mano, adwaro ni jokanyanam ng'euru ni un oganda malach. Ne kaka okwan joma ni diaspora ma ni piny mangima nyaka Australia. Omiyo jaluo kama intie, gima onego ikedgo mokwongo en luoro. Gima onego ukedgo mokwongo en luoro. Gandho oke, gik moko ariyogo kowakedogo, to wabiro chopo kama onego wachopie. Nikech kiurango piny mangima, jaluo ok inyal dinoni. I'm telling you, jaluo ok nyal dino ni. Sami paro ni dino ni jaluo, tipo ni ng'ama iluongo ni Apiyo, mane en Tanzania ne en head of public service, to Kenya ka gineno ni jaluo ok nyal bedo head of public service. Sami paro ni jaluo ok nyal telo, to joma Jaramogi Oginga Odinga nopuonjo kaka Obote giri bedo president. Sami paro ni jaluo ok nyal telo, to nyathi ma wuon mare en wuod Alego Kogelo ka miluongo ni Obama bedo president. Omiyo an gi adiera kendo koa keto ker an gadiera ni e bwo Raila Amolo Odinga kendo kwaluwo Raila Amolo Odinga wabiro chopo kama onego wachopie. Jadi moyie ni wachopo! Jadi moyie ni wachopo! Kaduogo kuom Odungi Randa, Odungi Randa, an kuom ngimana, Odungi Randa nokonya. Ndalo moko kane wachoko pesa monego okonygo tijewa madhi nyime, namiyo Odungi Randa chek moro, be osego siganano, momake gi chek mane akete lweta, motere go Nyayo House. Kane bed chuo moko ma gin agina long lilo, ne gidhi gindhoga, to Odungi Randa nokawo chek momuonyo. Omuonyo. Ma bang'e, ing'e ni polis kokani, nyaka kama idhi losori be gidwa nono to ang'o mawuok mwalo kocha. Kara Odungi nong'eyo nyamo gino monyamo ma kata onge gima owuok oko. Ker agoni erokamano e miyo ngima nyaka sani. Odungi Randa ni ema ne kwabiro Kisumu ka to wayudo ka Jaramogi oketo piny. Ok kaka jaote kende to ng'ama gipimogo wach. To ka Jaramogi Ne Nyasaye oluongo. Kendo achaka neno ka Odungi Randa omako tie Raila Amolo Odinga. Adier koso ok adier? Mae ker mwayiero malong'o ma ok nyal ndhogo Luo. Mae ker mabiro riwo joluo. Mae ker mabiro rito oganda ka Raila gore oko kucha chande. Wachopo koso ok wachopi? Wachopo koso ok wachopi? Adwa wacho katieko ni jaluo ok onego tugo e Kenya ka. Jaluo ok ni isungori to we must celebrate what we have contributed to the nation called Kenya. Ng'ama iluongo ni barrister mokwongo e piny Kenya ka ne en wuod Luo miluongo ni Agwingi Kodhek. The first academics intellectuals mane puonjo in universities all over the world mokwongo ne gin joluo, ne gin joluo. To kirango jomose olo remo ni piny ma Kenya gin jomage mose olo remo, kendo kirango jomotwe nikech Kenya obed kapok wayudo uhuru kendo bang' uhuru gin joluo. And the greatest of all of the political leadership ma Luo land oseproduce en Raila Amolo Odinga. En ng'ano? An Raila kawuono adwa wacho ni kaka ng'at mosewuotho kodi, kaka ng'at mosewuotho kodi, ni piny ni kodi, piny ni kodi, piny ni kodi, Raila piny ni kodi, Raila piny ni kodi. Ka nitie odiechieng' kata sama Nyasaye omenyo, ma Nyasaye omenyo, ma piny ywak, piny dwaro telo, ma kidhi kamoro amora, kata joma nodagi, sani kamoro amora giywak ni Raila Amolo Odinga. Lakini wakati huu hatutaki mchezo, hatutaki mchezo. Ka nengo gik moko dhi malo, ok en responsibility mar Raila Amolo Odinga. En joma nojigamba ni gin ginyalo telo. To koro kuot duode. Jatelo masani kuot duode. Kendo miriambo bedo mang'eny. Miriambo bedo mang'eny. Miriambo mokwan. Omiyo an akwayo oganda mar Luo kata katiba makoro wayudo ni ne onge Raila Amolo Odinga dak waneno katiba ni ma jomoko nyalo ndhehere ni mimi naapa kwamba inaapa ya Meru to kia kama katiba noaye. Ichi ikaka Biblos to ikia kama katiba noaye. Shenzi sana. Omiyo awacho niya ni luoro onego bed maonge. Jatelo moa Tanzania, ruoth moa Tanzania, ayie kodi, ayie kodi. Kawuono kawuono eka awinjo kaka Biblos makre gi weche luo kitgi gi timbegi. Onego idag adaga Kenya ka for one week. Wawuotho awuotha kodi a Muhuru nyaka Busia tiende e piny Luo nyaka Yala Delta kucha. Mondo jochiende maricho, yamo maricho, yamo maricho, wadwa yudo nigi manyasi, manyasi, ma jaduong' Bishop Ndede ilemo, ilemo machopi. Bishop Abuka ilemo machopi. To ng'at ma kudho yamo bende kudho. Ng'ama kudho yamo bende kudho. Jomoko wigi tin e Kenya ka. Wigi tindo kabisa. Gibiro wacho, gibiro wacho, gibiro loko wach no ngalma. Gibiro loke ngalma. Gibiro loke ngalma gimiwacho ka. En ni ka ji odhi kamoro ma ji nitie kata idhi e piny odiero. Nitie kama jotelo ma prophets ma seers mowachno kata Biblos gi nitie. Ka wan gi joma nyalo riembo jochiende maricho. That is part of our weapons. Mane atomic bomb marwa. To atomic bomb marwa maduong' mogik en Raila Amolo Odinga. To chama marwa en OD. Wachna motegno en ang'o? ODM. To jatelo Raila Amolo Anyang' Nyong'o, tich mitiyo kaler, an jakom noora ndalo mane wani serikal ma Raila notele gi Kibaki ni mondo wagol title mar Ofafa mine wagolo. Omiyo Anyang' gimiwachono, sama ichwado ji madwa tugo go Fafa, an ing'e naber gi gik madhi wich malo ka. To lakini maga kor be aberie. Iluongo aluonga sani ochopo kama jomoko be nyaka chwadi, joma dwa tugo. Kata jodongo ma Homa Bay go, seche moko korodhgi dichiel, to mano be en tich maber wagero go piny. Omiyo atieko ka koro aluongo jatendwa Raila Amolo Odinga. Haya, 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 jothuro mor, jothuro oil, ero kamano ahinya. Kawuono ok an gi weche mang'eny madwa wacho. An kawuono an gi mor malich ahinya neno uchopo kaka uchopo kae kawuono kama. Kawuono gima otimore kani en sigana maduong'. Odungi wuod Arangi. Odungi wuod Arangi. Pilista. Oket kawuono kaka ker mar Luo en history maduong'. Oburu osewachonu kaka wan godungi. Odungi ni ne en nyai liel mar Jaramogi. Kendo en achiel kuom ji motiyo gi Jaramogi ma ok odhi ondhogo. Nitie mang'eny mane tiyo gi Jaramogi to dhi ndhogre. To Odungi to chung' tir. En achiel kuom jomong'eyo kuonde ma Masega pondi. Ong'eyo kama iluongo ni Nyayo House. Nyayo House no ne en simba yawuoyi. Kama idonje mana kotwe wang'i. Tidhi rwaki ot kucha ma moro kwar ha, wall kwar, ceiling kwar, dier ot be kwar. Machielo be nitie marateng' te. Wall rateng', ceiling rateng', dier ot be rateng'. Tiolo ni pi piny kacha. Koro kanyo kama ibetie mininde timilaye nyaka ang' piny ru. Kogoli kanyo titwe wang'i kendo kiteri gorofa mar 23 itimoni interrogation. Odonge odak kanyo to kondhogo Jaramogi. Motere kamiti bende ong'eyo konde mane wadonjega. Kucho ong'eyo be osedani. To wuok kanyo kendo duogo ka chunye pod otegno atega. Omiyo gima otimo ni gima duong' ahinya mano Odonge Randa kawuono obedo gima iluongo ni ker mar Luo. En ona maduong' ahinya. Wuod Arange ni ok ng'ama en E mano ng'ama oor matemo. Koro omiyo kane wan kama iluongo ni Homa Bay to udhi moyiero Odungi nomiya mor ahinya. Koro nyocha kane wawacho ni wadwaro ni mondo waket Odungi e kom ka. Nikech ng'ama iluongo ni Obara Kingsley nokwongo luongo Odungi Mombasa. Modhi kucha maluo ma Mombasa odhi morwake. To kanyo ema ne gikete tarik ma kawuono ni irwako Odungi e kom Nairobi e Kisumu ka. To ne owacho ni Ofafa Memorial Hall headquarter mar joluo e kama idhi kete Odungi e kom. Tadwaro ni pimnu sigand Ofafa. Ah, ng'ane osewachonu Adams Oloo. No Ofafa, Ambrose Ofafa, jalego Kalkada, ema ne en gima iluongo ni treasurer mar Luo Union, ka Jaramogi ne en ker. To ne nonege Nairobi kucha, diere mag state of emergency. Jaramogi giri nokawo maiti mar moting'o mokelo ka, odhi Kalego. Ta giwacho ni gidwa mondo oger rapar mar Ofafa ka Jaramogi ker. Higa mar 55 kama. Kane ichako, kama wachi wantie ni dira koni bara koro acham mwalo kacha chien e toka kacha ema nitie e odwa ma estate miluongo ni Kaloleni Estate. En about 300 meters kia ka. To e toka ka e nitie od Jaramogi ma pod mare nyaka sani. Koro plot ni Jaramogi nonyiewo diere cha. Tema koro igere rapar mar Ofafa. To ae ne nitie architect mane ogoro. Contractor ne iluongo ni Ramogi Construction Company mane en company mar Lulu Tatco, Luo Thrift and Trading Corporation. Ma the contractor ne iluongo ni Washington Omer, Ong'er, ma jagemo Olumbi. Ong'er ema odero odni. Koro wan wabiro ka waolo pi kigedo ka. To Jaramogi ne choko mana pesa kuom joluo. Nikech ka nose ket branches Luo Union East Africa e town ka town ma East Africa ka ne nitie branch mar Luo Union. Town te nyaka Dar es Salaam nyaka Kampala kamoro amora. Higa mar 58 wawuok ka gi Jaramogi ka wadhi Uganda. Wan kanyo kod Adalo Tuko mane ruodh Goro. To wan kanyo gi Dio ma Kasembo, Rukwad Gagutu, Osim Radier ma komielo Rangau, to ng'e ni kiny un gi masira. Wadhi mwadonjo Busia, Uganda. Oromre gi miluongo ni Okelo Mudho, mane jakom ma joluo ma Busia, Uganda. Wanindo kanyo mochok pesa. E wadhi town miluongo ni Iganga, Uganda. Ochok pesa. Odhi Kamuli, miluongo ni Isao Duol, ema ne station master kanyo. Ochok pesa. Kaolo, Kakira, mane anko mara miluongo ni Tobias Juma nodakie, ochok pesa. Jinja wanindo ndalo 2 ichoko pesa. Wadhi kuma iluongo ni Mkono, wadonjo Kampala, Palarondo. Wadhi wadak ne Makerere od Professor Minde. Minde ne professor dirigo Makerere. Wasau. Mago joma norwako Makerere. Watieko juma achiel Kampala kichoko pesa estate ka estate mar gero farm. Ka waa kanyo to waringo gi nyaka kuma iluongo ni Hoima, Western Uganda. Kanyo be nitie kingi, joluo ni kanyo. Koa kanyo dhi kuma Butiaba, dho Lake Albert. Iluongo ni Aluru. Jaluru go Jaluru go ne members mag Luo Union be choko pesa, Luo be choko pesa, Luo ma Kenya be choko pesa. Wadhi kuma ni Masindi chok pesa. Wang'ado gi feri kwachiko Gulu, pinje Achol. Achol go be ne members mag Luo Union be ochoko pesa, gi Luo be nodak kuro. Ka waa kanyo kwadhi kuma iluongo ni Lira, dala go Obote. Obote oromonwa. Obote mane odhi ochung' kichoko pesa ni mar gero papa Lira town. Ka waa kanyo to wadhi kuma iluongo ni Soroti, piny Joteso ma Uganda, be ochok pesa. Iluongo ni Kumi, piny jo jokonam ma kidi ma be nodak kae mane tiyo tich mar yweyo choche Kisumu ka. Ka waa kanyo to wadhi kuma iluongo ni Mbali, piny jo Wagishu, be chokie pesa. Ka waa kanyo to wadhi kuma iluongo ni Tororo. Tororo no piny jo joluo miluongo ni Padhola be ochoko pesa. Eka waduogo ka. Bang'e mano Jaramogi Odogo biro ka ni okelo pesa moromo tich dhi nyime ka. Kendo chako dogo wuok ka gin goburu gidhi Tanganyika, ma gidhi Tarime, gidhi Musoma, gidhi chu nyaka Mwadui, nyaka Tabora, nyaka Dodoma, nyaka Dar es Salaam. Kichoko pesa ma igerogo Ofafa ka. Omiyo Ofafa ka an mang'eyo kaka nogero Ofafa. To kae bang'e ka koro ne ogo Luo Union ogo marufuku to ae wagine ni title deed mar Ofafa ne nitie Okuto Bala ema ne nigi title deed mar Ofafa nokano. Kane odhi tho ni to ni jaode ma nyamera. Jaode no kae ni to dhi oweni yuore miluongo ni Oyuga Tado. Ema nokano title deed. Oyuga Tado kadhi tho ni to we wuode okawo mana title no mokelo na ni title ni baba nowacho ni akel nyaka iket sei ni iyudo title makawo title. Korengo minister mar lands tamiyo Orengo ma ji midhi ma koni gini nondike e nying Luo Union to Luo Union sani no koro defunct. Omiyo sani koro wakete e nying Luo Council of Elders. Mokete e nying Luo Council of Elders. Title deed no an ema an go. Ae. Koro ka koro nyo wadwa ni mondo wakel watim swearing in ka. To kaeri hekalu mar babawa ka. Jomoko donje kaka ma Yesu noriembo oriembo e gine ka. Jomoko odhi odonje hekalu. Takoni mondo ogolgi ka. Josol osuru gi. Jonjaga. Jochanga. Mondo wadar ka. Mondo walok Ofafa obed holy. Nikech Ofafa ne en shrine mar joluo. En shrine mar joluo. Ni jogowa nigi kargi kacha. Ok ni jogowa nigi kargi koso. To jo-Karasinga ok bende kargi koso. Dhoudi ka dhoudi mag Wahindi nigi kuondegi. Maeri bende mar joluo mane Jaramogi ogero ka. En e gima Jaramogi noweyo. Ema nyicha koni Ofafa nyaka losi ma watime nyasi ma kama. To winjo ni ng'at mane owuok kendo odhi ni en kia ni en kia ni en ker. To ni en gin weg ka. Nobiro kae. Nobiro gi ka. Nitie to kelo askache ka. Nyicha koni gomera ka ji dhi tho to ji dhi tho kanyo te. Ng'euru malong'o kendo nyis jogo ni tarik 22 tich abich waketo Odungi Randa kaka ker mar joluo mar ochiko Ofafa Memorial Hall. Emomiyo gima kawuono omiya mor ahinya. Ne otimo gima otimo kanyo, otimo gima ber ahinya kawuono. Kendo dang' ubed gi chir. Kae, ne waseketo architect mane osegoro kae expansion midwa timo Ofafa ka. Wadwa ni mondo ogere mondo obed maduong' kae. Nitie kuma kuonde moko mabiro bedo mag cultural center minyalo time tuke mamoko ka gi kacha. To nitie kuonde moko bende mibiro bede ma chalo kaka museum miketo gik moko maparo kuma ne oaye kaka joluo. Kuonde moko biro bedo kaka kuonde moko ma ibiro puonjo jomoko ka gi kacha kata joma disabled machalo kamago. Nyithindo bende wabiro keto kama nyithindo nyalo puonje. Nitie gik mang'eny manyalo timore e cultural center ma ka. Ni wasetimo plan motegno ahinya. Biro timore. Adwaro ni jothurwa mondo ochung' motegno. Asewuoyo gi governors gi eki. County ka county wabiro bedo gi cultural center. Cultural center Nyawang'anyo kuonde giseyudo lowo kucha owinjo ni Kagan. Jatelo mar jo Kosia dancers gi ema ogolo lowo mare mochiwo ni county ma Homa Bay dhi gero center. Migori obiro bedo go, Siaya be kamano. Kendo got Ramogi kucha e shrine kech en e kama joluo donjogo. Wadhi keto center maduong' ahinya. Winjo maber? Mondo joluo ong'e kanyo biro yudo nitie od rachuonyo ni kanyo. Kanyo biro bedo nitie od nyikal ni kanyo, mano Seme. Od Rombo Gowidi ni kanyo. Biro yudo kanyo Alego ni e iye kanyo. Kamoro ka kamoro. Mondo joluo obed gi sigana margi kuma ne gintie aye. Iluwo kitgi ang'ono? Amor ahinya gi jolemo molemo ka. Ni church and culture iriwo kanyo. Musungu manwango biro thurwa ka. Iluongo ni Archdeacon Owen. Owen kane obiro ka ne en anthropologist. To nene otudre gi jodongo adek. Modhi o interview jodongo adek. Moro iluongo nyinge ni Ogada Ondiek Sakwa. Odhi Sakwa ema olose kode. Moro biro Kisumo ka, nogado tiende. Be oloso gi ogado tiende Kisumo ka. Mar adek odhi cho loka kucha. Gor Kogalo. Gor Kogalo mag Gor Mahia. Be odhi oloso go. No interview gi. To noketo nigi penjo. Ni luogi gin joma nade? To luogi ne gia kanye? To luo jaluo mokwongo e pinyni ne en ng'a? To noa kanye? To awacho ni jogi te jodongo gi nomiye duoko machalre. Dho noloso kodgi kuonde mopogore opogore. Moro noloso go Sakwa, moro noloso go Kisumo ka, moro noloso go Cho Kanyamwa loka kucha. Ni luogi gin joma noa Cho Nyandwat kama iluongo ni yo Sudan mane giaye. To ne giluwo aora ka gibiro nyaka gichopo kok nam kama gintie ni, tie nam ka. Ni to jaluo mokwongo ne en ng'a? Ikoni jaluo mokwongo ni iluongo ni Podho. Podho ni noa kanye? Ni Podho ni en dhano mokwongo e piny ka, noa e polo, nopie got miluongo ni got Ramogi e Sudan. Iwinjo? Ae, en manobiro kod kodhi te mag yien. To manobiro bende koda gi kodhi mag lee mamoko gi. Koro kane obiro piny ka, ka ngima nochakre e pinyni. Koro Archdeacon Owen odhi ondiko. Ni sigana nere en sigana marabora kabisa mosebedo passed down generations through griots nyaka sani. Omiyo wacho ni maeri is equivalent mar Genesis story mar jo-Yahudi mar Adam gi Hawa. Ni Adam gi Hawa, Adam mar joluo ni iluongo ni ng'a? Podho. Nomiyo ni story ni ok en story matin. En story marabora. Ondike e buk mare iluongo ni Archdeacon Owen. Koro eka koro ngima ochakre ni ngima ochakre thurwa ka. Emomiyo history marwa mar joluo pod dwaro research motegno. Ogot ondike, inyalo somo bug Ogot, ibiro neno kanyo. Tibiro biro somo buge moko mag be mag historians kata ma Uganda. Moro iluongo ni Kintu, moro bende iluongo ni Mwanga. Bugo history go. Ibiro nikech sigana joluo kuma ne giwuothe ne giromo gi ogendini mamoko mopogore opogore. To gidak kuondego, moko dong' kuro, moko dok obiro mochopo nyaka kama wantie kae. Sigana mar jothurwa onego pod ndiki. Nitie jowa mariek mang'eny moseketo kucha matimo research mar sigana mar joluo kaka ne wawuotho kendo wachopo kama wantie. To gima duong' en ng'iyo nyime ni nyithindwa sani nyaka dongi e ngima masani to be nyaka ging'e tradition ma marwa be kuma ne giaye. Kidhi China, nyithind China ipuonjo culture mar jo China gi Chinese history. Kidhi kata mana gene America gitimo the same thing. Kamoro amora. Omiyo sigand joluo nyaka dhi nyime kinde mabiro nyime kucha ka. To jothurwa, adwa ni mondo jothurwa ochung' motegno kaka osechung' motegno. Amor ahinya gi jok Kanyanam ni ka wawacho ni waluongo jothurwa ni watim kama to ji wuok duto te te. Nitie pala ma nyabute mamoko ma ni e iye ka. Kaka miluongo ni nyatim ang'o cha? Kia nyandiko kia nyachietha. En nitie mana joma tiyo kode. Nitie mana joma tiyo kode. To joma tiyo kode cha ema ing'iyo. Ok idhi ng'i ng'ama misumba michiwo piny kani. Ng'at ema ing'iyo tir. Nomera kitugo obiro nere kodi. Obiro kare kodi kabim gi guok. Tiwana kare kodi. Tiwana kare kodu. Tiwana kare kodu. Omiyo koro kae an kawuono amor ahinya gi gima otimore kawuono. Adwaro mondo anyis kapok atieko ajiki ni. En ajiki. Kitabu. Ajiki ni uwinjo kogweyo. Gweyo no en way mar communicating a message. Kane ng'ato tho, to ne idhi ywage gi sigweya. To sigweya ne nyaka bed sigweya moro man gi meaning moro. Emomiyo gima Ajiki otimo ni gik moko ma otimo, otimo gik moko gi methods. Kendo en gimoro ma o pass through generations and generations. Nitie messages mabiro kamago. Koro miyo Ajiki ni ne waloso kode, to koni gik migwega giki, dhi tim gimoro mondo indikgi e buk mondo gibed e buk. Koro ne odhi otimo research modhi ondiko gigi sigwega gi e buk ka. Nikech kaka chon kane gini kucha kata ka ng'ato gini kucha gweyo to nitie meaning. Oneko sa kawuodo asembo chuorogo. Oneko sa kawuodo asembo chuorogo. Ber oneko, sa oneko, jambo oneko. Osiepna okacho mina dongo to chuo luoro. Osiepa wuod mon bondo to kanyo luoro. Okingo mina dongo to chuo luoro. Jadha mo mina dhere to kanyo luoro. Joey! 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 Koro Ajiki ni ondiko buk iluongo ni Echoes of the Mourner. Echoes of Mourner. Ajiki Kodhiamo. Jotham Eshe Ondu. Bugni. En my pleasure kawuono launching bugni kae kawuono e function mantie kani. I'm launching this book.